mar gana ariyo kod 23 ma en kaka wanene okinyi ma kawuono kaka pile chenro makende ma bede kolo kendo fuono weche mopogore opogore mamulo ngima oganda jo Kanyanam e Kenya ka kod oko mar piny Kenya. Machiegni kamoro amora ma intie ka wan gi geno ni bedo kod dira maber kendo se bedo machiegni kod nyakalondo mari kod tipo mari mar Ramogi TV mar moni chenro ma kawuono kik bai. Waiko ni mathoth kaka pile an jatatuak Victor Tino Makajo makoka ketho kinde nyakwaram gajwang yene mora kaw thuolo mar rwako ya wut duare ma wige timo jere mabere biro konyo kolo mokumo weche mabere wachano ni okinyi makawuono. Haw maracha inya ni ok obedo gi Rostino Bala kendo ma bende koro ikore mar biro ko nyamin gi tarik 2 dwe mar 9 higa ni watimo limos makende kokalo kuom mesa mar kaka wanene. JB oyawore kendo machiegni. Oyawore VOJ chiolane. Nyasani okuta maber ahinya. Erokamana bendo telo na neno ka weekend nya wadhi maber otayowa kendo waduogo wuok tich makawuono mondo wachak wariwre gi jowetewa mondo wapimnegi kendo wakolnegi weche matimore pacho ka tukende pinje maoko. Erokamano. Kamano. Mana kachako kodi liek no wanene to kuom gik moko buora misebedo kiluwo e desk mar ka weche manyien. Mane maber ni, mane marachni. Yie mondo achak gi maber na. VOJ juma manurumone nyamoro mokalo team mar hockey mar Nyamira Girls nyeo kao ukombe kanye gilo timbe te ngeni kisedhi World Cup to kato kigocho gi timbe te to ine milocho momi trophy ine milocho tiwacho ni lo timbe te koro Nyamira Girls nicha nitiere Rwanda PM mag tuke mag sports mag secondary schools ma East Africa kate to nyegi kawo kombe nye morna berra matek mokalo nikech mokwongo ma sikul madala mana kaka ndalo moko nyichi sieko nwa moro ka kano the nationals mag football un gi Fred abende koro wasungu duwe madala en puoch gi pakre team mar hockey ma Nyamira Girls tahinya hinya coach margi ne ja klasa Eliaki Mobondo okay. Eliaki Mobondo ne wasomo go maseno wuod Nyagoko kidhi mbui ma Facebook kacha to pakore ni mit chwa mano japuonj mano japuonj kendo nye en puonj gi pak nikech gimomi awacho kama en ni Eliaki en ngama weche mag sports gi osehero kendo semako chakre chon kata kane wane university no tugo football okoka bende nitiere team moro gituge football iluongo ni Bondo Mojony gin joma higni gi osekayo kan kama to pod gineno ni ginyalo tugo pera so en ngama sport osemako do loch mane Nyamiro yudo ni nye berna mokalo nikech ongiso gik mang'eny mokwongo ongiso ni ka sikul oketo mahino ahinya somo to gi weche mag tuke to nyithindo brodhi maber nikech ng'eni ng'enyne yudo ka sikunde mang'eny keto mahine somo ahinya makata ka nyathi nitiere games koni tikone no opira girigo to bro konyi gang'o opira ok cham to waseneno ji mang'eny ma talanta gi mag weche mag tuke osegolo gi oko so gima notimore Rwanda ma Nyamira Girls koro kawo kombe ni yeber kabisa nikech nyiso sikunde mang'eny ni tok somo tok class to nyithindo bende kanigi talanta kaka koro ma Nyamira Girls gi mar hockey ni ginyalo dhi mabor nikech mondo lo East African Federation trophy manya gitimo ni biro gi gik mang'eny ahinya to ne sikul nikech ibro yudo ka koro sponsors mang'eny bro biro Nyamira Girls kanyo to bro sponsor school ditiere ji mang'eny manigi klabe mag tugo hockey ma bro biro kawo nyithindo gi to tero gi e clubs koro yudo ka nyathi somo to en gi feature mare mar yor tugo ni tiari club ose identify ma koni kopono ja form 4 to kotieko form 4 to arwake ko ja form 3 o ja form 2 tikone ni kitieko form 4 titi mang'o tibro biro donje club wan so en gino maber moloyo kendo poch gi pak to ka bende yiena monda wachie ni team ma Nyamira Girls ni bende county government ma Siaya nyicha neno ka bende no wuok oko mar support gi mangiso ni counties wa bende chal koro chiewe weche mag tuke gi kendo gineno gima ber mar tuke aina gi nyalo kelo koro en poch gi pak kabisa
ne team mar hockey mar Nyamira Girls Secondary School to gi coach margi kod coaches mamoko kotelegi kod Eliakim Ubondo. Avio J mar ariyo madwa wacho ka ni nye ber en ni nye dwe tarik 27 mane en nyoro. Yes. Kendo wabro goe mbaka matu. Ne en higni 13 nyaka ne Kenya ne lok katiba mare. Yes. To nitie jomoko manye luongore ni eminent Kenyans manyo loso. To gik manye giwacho go nye ber nikech kani neno higni 2 mokalo ne nitiere weche mag BBI mane wacho ni higni 10 nyaka ne wayud katiba nitiere lokruok moko monego watimie. Apani gima nye giwacho no ber kendo ka ng'ama nigi ite to nego winji, ng'ama nigi pache onego ng'e mang'eny kendo ang'e ni wabro lose matut. Maga pani nye ber na Vikio Jai maricho to nitie. Edhe bladi koro okwadwa miyo jachien duong mar mondo wawache. Erokamano. Jaseo mi duong erokamano nya. Fred. Yes, Victor. Oyaore mose nyikwa Ramogi ti wach ma isebedo kelo maber ni gimarachni. Oyaore nya mokwongo agone Nyasaye erokamano kuom miwa okinyi machielo mondo ni wabed mangima. Mokwongo wabed mangima kaka wanene kae. Wantiere Senior J ntiere, wantiere kata mana ne nyaminwa Roselyn mapod ni giweche mag liel. Wageno ni gibiro tieko weekend mwachomoni. Kendo ne nyikwa Ramogi bende kamoro amora magichiewi okinyi makawuono e gwenge tema Kaluo to kata bende nyikwa Ramogi mantiere diaspora kata counties mamoko mabende kamoro onge e Kaluo. Victor, gima anyalo wacho nyomora en gima Senior J osewacho ma otenore gi weche ma school mar nyiri ma Nyamira Girls nyo oyudo loch maduong' ok mana pacho ka kende to seche mane giloyo tuke mag East Africa gi mai nyiso ni wan koda talanta mopogore opogore to mana kaka J wache talanta kata talents gi gin gik machudo gin en ranyisi ni talent gin gik machudo kopogore gi sponsorship ma skundi ni biro yudo to bende nyithindo mane oyudo loch gi gin gi gidonje okang' mamalo ma samoro ginyalo bedo yudo kaka ginyalo dhi bende nyaka pinje maoko ma ginyalo tuke mag hockey gi ma samoro nyalo miyo gi yuto kopogore gi somo to mae bende gima nyinano nchane system mar CBC temo mondo miyo kel mondo wang kaka wanyalo bende tap talent mag nyithindo ma kopogore gi somo kende to bende nitiere gimoro ma samoro mich moro ma Nyasaye omiyo nyathi moro monyalo timo e yo ma unique kata e yo makende manyalo miye yuto. Kora paro ni ma en gima ber nyocha ne ka governor ma Homa Bay kancha ni kode gitwaka juma mokalo radio Ramogi Kocha Ramogi FM na winjo ka otemo lieko kuom academy moro ma idhi gere county ma Homa Bay kendo wacho ni en kama nyithindo biro betie kadakie to gitugo tichulo ne gi school fees nyithindo man gi talent man gi mich mopogore opogore. Kora paro ni king'iyo pinje machalo kaka America gi pinje mamoko talent mag nyithindo gi bedo tapped kapod gitindo. Ido ka ng'ato segik jaiga 7 kata 5 oseng'e ni manga manyalo tugo machalo kamae to korido kaka gimedo dongo to gigi kelo konyruok e ngimagi. Kora paro ni en puoch gi pak maduong' ahinya ne Nyamira Girls kuom gima kama. Ma nyoko mora Victor to en wach moro ma aparo ni ok en gima berie kabisa nikech ma en gima tenore gi jodolo Victor. Ting'eyo ni kinde duto jodolo timo gik maber e kind oganda kendo en luong malach ahinya. To na yudo report moro ni jadolo moro kama ok abi luongo to bende nying din kik yiena mondo mi aluongi. Manyocha ne otudore kendo no onego beno dhi timo ik moro e gweng' moro. To koro kosetudore gi jok manyo onego beni dhi timne ikne ma jogi osetimo lendo nyake oboke. To bang'e jadolo ni omuoch ni koro chieng' ngeso oko iki. Kaito koro ka jogi temo mondo mi gilos kaka ginyalo gine to jadolo wuok mager kendo koro jadolo ba yany e yo ma ok owinjore. Magi gin gik ma iyudo ka ok ber nikech Victor sama ng'ato oyudo hinyruok onego bed ni jadolo kuongo ng'iyo to ere kaka inyalo ochunjegi nikech magi gik mamiyo ji dhi lemo ere kaka inyalo ochuny mar dhano tido ka samoro gik ma kamagi kotimore ni to prolong kata mana chang mar chuny ng'at machalo kamae ido ka gin gik madeko. Kora paro ni
weche mag hik osebedo gik ma bet tek ahinya ka Luoland. To aparo ni katodoko ni samoro yudo ka bendo gik ma jodolo bende chaji e gimoro mak tindo gik ni kapok oik ng'ati to idwa ni mondo mi chul. Onego bed ni en gima iweyo kende nikech in ng'at ma obi konyi ni in gi ratiro mar neno kendi ni yawo jadolo biro law dolo lil kata koth chwe wayud ne sabun moro. To ok ni sani ogika ma ka jadolo pod ok odhi okonyo ng'ato go dala tiwinjo ka jadolo bende go ago nengo mare ka fundi. Embo go aga mare madwaro mo mana gi mar fundi to mara bira di. To ka en kar hik to winjo ka itiyo kuri ma kode chuth. Kapod ok chuth ber gi receipt makendo kam oyudo ka mari ni bet tin to kuongo law kamidhi hiki masa moro bopie odhi otiekore godo chuth ma ok ong'iyo to nyithind kiye kata samoro chiliel modong' ni to kata mana gi wende gi mamoko. Koro paro ni wa jodolo nitie jodolo mathoth matiyo tich maber kendo wapuoyogi, lakini masa moro dwa keto omenda mbele ahinya. Masa moro pogo jadolo gi ruoth kata assistant chief mabende samoro kodhi ng'iyo kio moro tiwinjo kokongo wacho to usebedo kando kacha uketo nwa mar jodongo machalo nade. Iro ka samoro gibedo gik matek to gin gik matimore e gweng' kendo dhano mang'eny umia. Aparo ni gima ber ni jodolo mondo mi oket luong mbele ma ok omenda mbele nikech samo keto kama to pod be ichule pod enchiere kanyo. Erokamano. VJ we atuome mana kama Fred owacho no ndalo moko na pimoni. Yes. Kaka jodolo moko tinde timore liel. Maka en kodhi e liel to en ofisa. To en ofisa ma kochung' to gimoro amoro chung'. Kotieko to gimoro amoro rumo koro onge gima dhi mbele. We waparne jodolo. Ng'eny gi beyo kendo ng'eny gi ong'eyo ahinya ni sama ng'ato oyudo liel. Tich maduong' mar jadolo en mar ho chunygi. Mondo gibedie kod geno ni Nyasaye pod ni kodgi, ni Nyasaye bro miyo gi yot e ting' magin go. To nitiere moko makaila makoro Fred wachone magin kamora mora malielo timore to gin gineno ni mano nafas mar chiemo. Ogo bei mana kaka Fred wacho ka fundi mo wacho ni ng'ani kapok waiko to wan wadwaro $200,000 mondo ket piny. To kendo chako wacho ni nikech kanisa ne gidwaro wadwaro ni familia maru bendo chiwre no bro timo mane kanisa. Mano en dolo moloko hala. Mano en dolo makoro ok en dolo matero ji ka Nyasaye. Enohala. To kaka Fred pimo ni jadolo nyose yie ma familia ogolo lendo mo wacho ni tarik makama wabro iko. To koro kendo jadolo lokore kodgi e dakika mogik to wacho negi ni en koro onge ni bendo en garus modwa dhi riwo to bende koro tamore ni onge ng'ama dik kendo. Jowete ema en gi barua mimiyo ji madhi gode polo onge go. Nikech wang'eyo kendo ndiko puonjowa maber VOJ ni kind ng'ato gi Nyasache. In gi Nyasaye in ming'eyo. Ma onge jadolo mabro dictate mabro wacho ni in ibro dhi e polo in ok ibidhi. Mano kindi gi Nyasaye. Amomiyo en wach marach kabisa di jadolo mosidhi ma pile yalo ne ji to miyo ji chiemb chuny to hoji koro chopo sama koro olokore ja ohala. Uguyo lungo ga ni jo black chombo. En gima rach kendo nyaka wakwer to ang'e ni samoro jadolo no winjo. Wadwa kone ni ok tim maber ka koro iketo familia ga chiedhe nade, familia manyose wito jaheragi. Familia manigi lit kabisa. To in bende koro iketi dwa loko kodgi ohala nikoni onge ng'ama bro ike gweng'no ma ok id. Tieng'no bende ikonegi ni dich ka ine manise miyo gi tarik. Kech gin jok mane nodego ik chon. To pod nyo jadolo ni emotimo ang'o owacho negi ni hore uru tarik makama man thuolo. To ka giseketo kendo koro jadolo chok ochikore kodgi. Wach ma lit ndi nyakora Mgajwang' maneno hala mano ok en luong. Som mataro ok en somo magi chunye kaka ja Kristo nyakora Mgajwang'. Wach malit mokalo nyakora Mgajwang' kaka pile ma chenro mabende fuono kendo kolo weche duto mabende mulo ganda jo Kanyanam
Nalo machon ne nitiere chenro moro maniluongo ni ma doko tim. Achiel kuom tesende machon Kisumu kacha. Ne licha ahinya. Caleb Odhiambo Akumu kod Festus Ongudi Makamimo. Ma doko tim. Erokamano maduong' ahinya. Nyakoro Mgajwang' mopogore kod mano. Chieng' Friday, Kenya nobedo kod mudho mandiwa. Nikech lal mateko mar sitima. Wach manyaka sani oseloko kite ka bende oseneno ka jorito mag Kenya Airports Authority mokuomgi nyoriembe tich ka mokuomgi otimnegi lokruok. Komiti ma ochung' ne weche mag teko e bunge mar piny Kenya chieng' tich ang'wen juma ni igeno ni ibiro dayo dho jata tije mar kambi mar Kenya Power kato otende kod weche mane obedo chieng' Friday Nyakwar Mgajwang'. Maendi bende omako nyaka paw ndeke maduong' mar Jomo Kenyatta International Airport. Wach manyaka sani medo logo kiti kaka sewachono. Kama kaka weche nobedo Nyakwar Mgajwang'. In the evening, we lost one generator, Lake Turkana wind generation, which you know is 310 megawatts. It was a sudden loss, a sudden drop, and that caused an overload in the system. The system felt an overload, and we had a switch off, cascade switch off, which happened pretty fast, and the whole country was in darkness within a few minutes. As soon as the problem was identified, we were able to isolate Lake Turkana physically and started building up the system to again provide power because we had identified where the problem was coming from. What must be understood in power systems is that when you generate, the load must be off-taken. You don't just generate if there is no load. So the process has been slow because bringing up a system during off-peak hours is quite a challenge. And that is why we are where we are today. In fact, we tried to hurry the building up of the system, and at about 3 o'clock in the morning, the whole system dropped again. So we are carefully bringing it up. We don't have any significant problem except that which has been isolated. Ringo, gweno, rech, kata gimoro amora miyudo e chiro nyako bed refrigerated mondo kik okethre. Gichiemo mang'eny e fridges okethore nikech wakoso stima chakre nyoro. Koro wabedo affected sana. Asara ma wayudo duong' ahinya nikech an auso rech manum. To rech manum ni ok inyal use ka onge baraf. Koro rea gi te akia kaka adwa dhi timo nikech manyoro nodong' matin manonindo, rego te wadhi puko. Nikech ok inyal bet nyaka kawuono nyaka gotieno mondo losnwa baraf. Nitalilia nani watoto wanaenda shule saa hii back to school. Yenye sasa nilikuwa nimejipanga. Hiyo pesa yote imezama kwa sababu samaki kama hiyo sitachukua tena nikuje naye tunauza. We kind of lost almost 60,000. That is for the vaccines, insulins, just to name a few, which is so sad because no company is going to compensate us. Our suppliers are not going to compensate us. Hatuwezi kuuza dawa na dawa zetu ziko kwa system, so hatuwezi kuwa na access kwa system na kuwa ngumu. Pia hesabu zetu pia zinakorogeka. Wach malit mokalo Nyakwar Mgajwang', jotimo ohala kwano lal mar tipo ka otendo kod weche mag lal mar teko sitima. Para ute mag thieth mamoko bende maka moro nitie kod fridge ma ikano godo yedhe mamoko. Pareuru jotimo ohala ma uso rech kaka winjono giywago dho gitieko. Kata kamano teko no oseduogo bang' lal kuom chiegni thuolo mar seche 16 duto ka siemruok lwedo sani koro obedo motiap e kind jodito mag sirikal. Jo Lake Turkana Wind Power nyo kwedo weche manyocho wache kod CS ma ochung' weche mag teko Davis Chirchir ni weche mag teko ne okel kod ng'ikruok mane obedo e daga teko sitima mar Lake Turkana Wind Power Nyakwar Mgajwang'. Mae oboke kata milome ma bende nyocha ogol kod Lake Turkana Wind Power ma bende gikwedo godo report mayango ni nyo okelo lal mar teko sitima kagiwacho ni nyo ng'uk teko sitima ni mar dag mar sitima ne othung' gi teko mane nyalo kelo kethruok mar mwandu Nyakwar Mgajwang'. Barua makamano kata milo makamano dhi nyime kowacho ni owinjore bed ni ng'ikruok makamano ne ireso gi teko mowuok e dag mach mamoko ka gitimo maginyalo mar neno ni gikonyo e duoko teko sitima ne jo Kenya duto te Nyakwar Mgajwang'. Ma timore ka kambi mar Kenya Power wacho lalno mar teko sitima ne okelo ng'ikruok e daga stima kendo omiyo lainde duto ma thedho kendo keyo sitima bedo kod ng'ikruok manyocha weyo
ka Kenya obedo kod mudho. Jomadongo, anyalo paro ndalo moko gavana masani ma Mombasa ne opedho motion moro e bunge mar piny Kenya mawacho ni ka stima olal, jotimo ohala mobedo affected nyaka bed compensated gi sirikal. JB, weche mag ohala, weche mag dongruok mar piny oyiengore gi weche mag teko. Seche 16 Kenya onge kod teko. Jomo Kenyatta International Airport paw ndege maduong' manyocho mi class 1 rating, category 1 rating. Yes. Bedo maonge gi teko sitima. Yedi VOJ higidi prauchiel nyaka ne Kenya yud uhuru. Nitie gik matimore ma pod mako dhok. Nikech kineno kinde mokalo kendo anyalo koni ni kana ndiko weche mag ohala e oboke mar Daily Nation higni mang'eny mokalo. Achiel kuom sigana mane atimo ndalogo ne en chieng' moro ka jo Kenya Power noterowa e ot moro e ofisgi mane giwacho ni odno gineno kaka sitima ringo kamoro amora e piny Kenya. Maka stima olal kamoro to ging'eyo ni stima ni olal kama kama tang'o mokele. Gima ne giwacho ni real time monitoring supply chain margi. Omiyo nyokawa gi buok ahinya ka stima olal tich abich saa 3:30 otieno. To kati wacho ni en seche 16 VOJ chieng' ngeso saa 2:30 otieno nitie kuonde ma stima ne pok oduoge e boma ma Nairobi ka. Mangiso ni mago jok mane onge stima kuom seche 24. To gimi kuongi penjori e VOJ ni elony ma piny ni godo sani kit pesa ma Kenya Power osebedo ka keto e weche mag stima gi weche gi mag tudruok. Ang'o mane mono gi anticipate kata wacho ni kaka waneno gigi dhine chal ka gima ng'ikruok moro dhi betie. Nikech ka in gi engineers mane gi lony mang'eny to gin e office to gin gi jok matimo monitoring gi, gimokwongo no onego ng'e en ni ne gi anticipate ni en load machalo nade ma wanogo. To ere kaka waduoko kuonde moko chien mondo gino be distributed evenly maonge ng'ikruok. Makata ka ng'ikruok bedie to timore mana kaka ojatimorega ni wacho ni Western Kenya samore motimore kata Mount Kenya kata Coastal Region kata Nairobi. Ka kuonde moko to niang'owa nigi stima. To ma piny Kenya duto nye onge taya. Gima mano ng'isi mokwongo ng'isi ni nitie rem mathoth ka Kenya Power. To ka rem osebedo ka Kenya Power, to gima chako mako dhok ni airport mar JKIA manigi category A ma jo America emochiwo mondo ndeke owuog Nairobi kaka dhi America to ndeke nya wuok America kabiro Nairobi ka direct maonge kumo bare. Koso taya kuom seche karibu 2. To kose koso taya kuom seche karibu 2, to gima kisungu wacho ni the person who bears the greatest responsibility moko nego bed jo Kenya Airports Authority to gin jo Kenya Power. Tiyudo ni jo Kenya Airports Authority ema kore wache ni weche nyodure kabisa makoro jatatije makuro emitema ng'owa tich. An abed ni sirikal ni en sirikal mar wangwana, en sirikal matiyo tije maber, to ng'ama do kuongo kone ni in bedo oko mondi mar ofis kwa timo nonro ne en jatatije mag Kenya Power. To ka jatatije mag Kenya Power osewuok nikech Kenya Power tije en choko stima gi to timo ng'owa ikeyo. Then wan gi kembe ma koro golo stima ni ma wan gi KenGen. To wan gi iluongo ni geothermal development. Nikech iwacho nwa sani ni atamalo mar stima mang'eny mwatiyo godo Kenya ka wuok kuom renewable energy. Magi KenGen nigi moko to GDC bende nigi moko. Jotatije mag kembe gi bende ikone gi ni un bende wadwaro ang'o? Wadwaro duoko. Nikech kitimo mano
eka ng'ato bro bet office to ng'e ni adiera lal mar stima ne ketho gik mang'eny e piny Kenya ka mwandu ji mathoth nyolal. Ineno kaka johala goloso, ineno kaka nitiere osiptende mang'eny mag piny owacho gi mag ji giwegi, nikech asara ma bende ne nitie ni kata kade bed ni koro in gi generator mari kaka koro osiptende mamoko ni godo kuonde tich mamoko ni ka stima olal kamano to generator bedi vio jenyan kamoro nyoro ma waiters je gomba ka to koni wan kochopo chieng' ngeso sa 12 to nwawe tich giloro nikech generator mafuta rume. Budget no kogo ni generator ni nyalo tiyo mahingo seche 4 kapo ni stima olal. Mangiso ni expenses momedi ang'owa johala. In gi lal miyudo kuom gik manyikete fridge mo kinyal uso, in gi lal nikech koro tich bendi loro chon, to pod in gi lal nikech idwa kawo pesa chak itimo ang'owa iole mafuta madhi tiye generator. Ji adek mano kuongo nego bed ni ipenjo en Kenya Power, KenGen gi Geothermal Development Corporation. Kise penjo jogi penjo teki yudo eka koridhi e airport tipenjo ni airport ka ang'o manyotimore momiyo generator gi ok timore. Nikech bende king'iye mbui ka to ng'ato koni lal mar stima ma airport ni ma kuonde moko samoro en mudho ok en gima nyien. Nyaneno ka moro indiko ni nitiere jumbe 2 kien 3 mokalo ma bende yando lal gokinyi. Manitiere section maduong' mar airport mano kotiyo. Mangiso ni manyotimore ni ok en gima nyien. Manyo chiwo mana nafas mar riembo ng'ama nye nitiere kar tijno tich. Dira makende VOJ en ni lal mar stima makama okonego bed gima wendo. Kenya masane. Onego bed gima system nyalo paro to koni oyo gini kochopo sama kama ka load chalo kama tang'o matimorewa waduoke piny. To ma en effect mar duoke piny. To ma intervention waketo just in case otimore. Nikech igeni sani jaket mwandu biro to penjore ni to kadwa biro keto mwandu Kenya to kane stima olal seche madhi mna 24 to nyaka sani onge ng'ama oseng'eyo gima nyo okelo gino. Nikech kita Turkana manye giwacho Turkana nokoni oyo wan nyoke wan nye wasimo kalure gi gima nyo osetima ng'owa osetimore. Emomiyo wasimu nikech waneno gima nye asara manye dhi betie. Emomiyo nye wang'uko marwa. Ok ni marwa ni ema nyo okelo jemo. Ka koro nyaka kawuono onge ng'ama osekoni gini ma emomiyo stima nyolal kata jo Kenya Power poko wacho. Kara ja Kenya manye ni chiromberu manye ni gireche freezer motude stima manye koro freezer koro lingthi recho kethore. Joma uso ringo city market ka ji mang'eny manyo yudo lal. Joma nigi osiptende madito manye onge gi backup generator to nigi vaccines e iye kanyo. Manye ong'e ni kochopo chieng' ngeso to clinic mar mine biro ki nyithindo mathindo ibiro mi vaccine. Manye ok onego otimo kamano nikech koro ka nye stima olal to fridge osip to vaccine okethore. Gin ng'ama bro miyo giduoko. Walo ng'eny e Kenya ka samoro. VOJ ok en walo. Ena ni dhano ok okawo tich mar tiyo ne japiny gi seriousness madwarore. Nikech gige ni ka ngochopo kawuono to wiji osewile gidhi mbele. Nikech sani nitiere MD mar Kenya Power mobendo donjo office odemna tai kaka deni to gi suit kaka deni to kendo bet no office ariyo sani entie. Bedo kthagi chunye. Olingthi odhi mna mbele gi gik mamoko. Duoko dwarore kuom Kenya Power, Geothermal Development Corporation to KenGen. Ng'ama nye supply stima mano generate GDC KenGen to supplier mar stima Kenya Power. Koro Kenya Power bed piny gi jogi mondo gimiye ja Kenya duoko mondo kata investor manye dwa kelo mwandu ne Kenya ka to ng'eni ka wang' ni aketo mwandu na to stima olal tayudo duoko ang'e gima notimore. Erokamano. Dhano pod nie mudho.
Podo ne budho kada mana kuonde moko ginyi makauna yenye report estima pol kuduoge. Oduogo to podo lal. Fred, wane kinde matek higni 60 nyaka na wayud loch marwa. Kenya lokore mudho. Gima wich kuot nde. Victor, en wich kuot ni teko mar stima no lal sechegi. Lakini drama manyo CS mar transport Murkomen Kipchumba oketo wae e gima chak duogo mako dhok. Mana kaka jay wache. Tudruok mane ntiere kind Kenya Power ni stima olal to gi gima ne timore gi failure mar system, mar backup system ma Kenya Airports Authority. Koro gima ne timore kae en ma Victor. Mwanda okale rangach to in gi guok. To mwanda ringo kochomo aora rangach dhi piny, tiyudo ka wuon guok kao kidi bayo ka dok e tok dala. Mondo guok oringi ka tok dala, guok oringi ka dhi e tok dala to mwanda dhi e rangach. Mwanda ringo kochomo piny. Kuro guok ka keching'e ni guok kao kidi tibane e bungu to guok donja iye kanyo kamise ikeno. Kanyo mane gima koro ne Murkomen timo. Wang'eyo ni Kenya Airports Authority onego bedni bedo gi backup system. Mas backup system gi no fail. Gima no miyo fail, mane gima no onego bedni Murkomen dhi rango. To mae ne en achiel kuom gik moko. Achiel kuom kuonde mano onwang'o hinyruok. JKA ni ne ok Kenya mangima. Koro ok wang'eyo ni samoro ng'ato dine bedi ne nyalo keto stima no dhi kamano mondo nwang' thuolo mar dhi riembo ng'ato tich JKA. Mago gin penjo ma Kenya nyaka penji. Gima miyo wapenjo magi, ng'at mano onego bedni wuokie gini gimbi mathoth ne en minister mar energy. Emano onego bedni by saa 4 kata by saa 2 okinyi no oseluongo jofwambo kendo wuoyo godo otimo twak mane Murkomen timocha. Nikech Murkomen ok en minister mar energy, en minister mar apaya. Teko mar stima emano olal. Akoro miya yie monda mi weche ariyo. Gima timore kae Victor, mae ok okang' mokwongo manye stima lal e Kenya mangima. Inyalo paro ka ok higa mokalo, to stima no lal pacho ka mangima kendo bende mana godhiambo kamano. Mama chacha ne giwacho ni line moro nitie line mane nigi problem to ne giwuok ma kendo anyalo paro ni nitie jok moko machiegni ni ne omaki ma weche no bedo mathoth kabisa. Mae ok okang' ma gini ne timore mokwongo. To gima Murkomen gi sirikal ni ok wachnwa, giwachonwa mana gima no timore e paw ndeke kuma ne ji ok nyal, kuma ne jodito dhi e wuoth, kuma ne welo moa oko gidich gi wich kuot ma piny Kenya yudo, to ande jarech to ok gidich godo. Ok ginyiswa ni to mama ma en rechne no tocha en idhi chule gi yo mane. Victor, bise penjori ni ponono achiel kuom osiptende madito pacho ka dine sama ne stimo lale ma pod ok wang'eyo ni ji adi mano owito ngimagi ka ne lakteche timo operation e sechego. Kuom ranyisi kata igolo mana ne ng'ato lak seche kata kisedhi kama igole lak ting'e ni nitiere mashin cha kaka gino luoko kata ng'at mitimo ne bero to stimo lal ye sechego. Ji adi manyalo bedo ni no owito ngimagi kuom seche mathoth gi ka stima pod ok oduogo. Mae e gik pa no onego bedni minister mar health bende wuok oko ma gileronwa gini. Koro iyudo ka gimodhi ochando gi geno e helni mar jok madito. Gin jok mane wuok to donjo pacho kae madito, to jo Kenya ma kawaida manyongi ma giorochore kaluwore gi lal mar stima ni to ng'ama wuoye onge. To maliche moloyo ni nyaka jatend piny mane nie campaign Nene yer tich, Fred. Ine mi wacho kamano na wacho ni campaign. Mane nie campaign. Ote manogol kod press secretary mar State House wacho ni a working tour. Okay. Of the Western region. Okay. Well, nyaka jatend piny mane nie campaign Western bende ok nyal lose ka piny Kenya mangima nyalo betie mudho kuom sechegi. Ji adi ma samoro kata mana kuonde ma ji odak mane jonjore okawo advantage. Kech ing'e ni mudho konyo ndiek. Manyo okawo advantage mar mudho ni modhi orocho ngima kata timo gik moko ma ok richo. Pod ok wang'eyo ni garama mar stima ni stima mano lal ni ne romo nade kuom thuolo machalo kamae. Gima ne imiya awacho ni Murkomen ne dhi kawo kidi to bayo kuma Mwanda ok ringe ka dhiye en ma
kan tiere ngama no nego beni kuongo di dala to ne en CEO mar Kenya Power ok Kenya Airports Authority to samoro ne ke CEO mar Kenya Power nyalo bedo ni giwacho go dhok achiel ngama ne nyalo mule ongi nekech Kenya Power emane problem ni owuoke kama migao mochung'ne weche mag stima teko mar stima kae kama ne problem ni ok JKIA wang'eyo ni JKIA kaka wegi airports mamoko onego beni bedo gi backup margi Victor kata mana kama wantiere Ramogi ka ponono stima olal sani ka gir kiragi jopiny ok nyal ng'e kata ni stima olal kech wan gi backup ma kata stima ne ma ok mil ka omo ni lal ni to gino osekwanyo ok ibi ng'eyo to ok ibi kata ni stima olal ang'o momiyo JKIA ang'o momiyo osiptende ang'o momiyo kuonde gite nikech lal mar stima ok en gik miwacho ni ok nyal timore pod biro timore gigi lal pile mak mana ni scale molale ma no mako Kenya mangimani to gi seche bura molalie ni kane nitie ng'at ma no onego bene dhi dala to kare ne en jatend migao mochung'ne teko mar stima mar ariyo en gima samoro dhiere ni nwang'o ni koro parliamentary committee mar bunge no wuok no oluongo jatend migao mar mochung'ne weche mag teko pacho ka ne gidwa dhi da dhoge mae gima wasewacho ni onge gima onge lake kaka kamiti mag bunge gi kendo ang'e ni wabunge winjowa mane olal higa mokalo cha report mare ni kanye Victor nyisa ne report kata chiel mosewuok ma kamiti mag bunge kendo wasiemo gi ga pile magitimie ma action okaw moriembie ng'ate tich ibiro neno ka minister kodhi kacha to ka pod ok odonjo kata men kacha to nitie kama osesoe ma pod olalore gi jogi komadhi e chai mondi ma bende ka gigi reports waseno koridore ma koro tek to biro chuno ni nyaka mit bilie kalie nyaka mosie jogi e yo mowinjore makodie makoro di kuomie erot makoro weche tek tibiro ka onge report mabiro wuokie od bura kanyo manyalo siemo kata manyalo kelo ing'iyo mana yo allowance nyalo timore go to bende gi yo minyalo nego ni watiyo kora paro ni mae mbedo ni kamiti mar od bura ni oluongo gi kuong gi nyiswa ne jok ma giseluongo nyime kacha to gi gik mosetimore moloko ngima jok Kenya nikech onego beni kamiti mar od bura ni koro winjo to jorech mano owito gigegi jokinyozi ma samoro ing'eni kata mana ng'at maliedo moande tin no ok inyal liedo gi generator jok man go ala mantiere gi teko mag stima gigi wang'eyo kech wambe wan gi ohelni moko ok inyal tiyo gi generator en expensive moloyo nengo ne ni malo makata ng'a kamoro mani go e otongo ni moro matin ok inyal to ka koro gini nyalo dhi kuom thuolo malach ni te kae to minister kaw kidi to bayo no kuma onge gima bende ochuno mana jodito kende pacho kae ok jo Kenya tema tiyo gi airport macha ne wich kuot motimore kocha to komachielo koni osiptende koni komachielo koni mobiro ka jorech koni komachielo mobiro e factory mamoko gi bende no onego bed ni nyiso wani to minister mochung' e kuondego gin gi kawi atwa mane mok ni en gimiloka loka gir siasa kae to koro ikete keta mandhem mayom kamano to gino timore nekech mae ok okang' mokwongo ang'o momiyo ne mbi gi ng'wech nekech aparo ni kogik odhiambo bang' stima no koselal gimoro minister Murkomen no okwongo loso ne odhi JKIA ang'o mane ong'eyo kuno momiyo JKIA ni ema ng'wech ringo dhiye to kuonde mamoko bende ne mudho nitiere ang'o momiyo gini timore ni to ng'wech mana lawo mana JKIA CEO mar Kenya Power pod ok owuok oko mondo mi owach ni nitiere gi yom mane nitiere en owuone mano onego bed okwongo gwetao koro mamoko gi to luoko agwata gi oko koro kiluoko agwata gi oko bang' madho nyuka to iye inang'o mana mapoth tiweyo kaka nitie ok iluoko agwata VJ yiena monda medie ni monda wat ni chale ka gima ne in gir tugo moro nikech king'ie mbui to jakom mar board mar Kenya Power Joy Mudivo kit gik manyondiko igeni ng'ato kosemi telo ni bedo jakom mar critical organization ka Kenya Power kama gima chiel monego itim en ni nyaka irit dhogi nyaka iriti mondo mi information maber nikech nyineno kama okwongo Joy Mudivo ndiko e mbui mare
to wacho ni ji odhi adhiya mos ni weche mag stima ge gitimo ang'o ni biro duogo mos mos. To wache gi yo moro machalo ka gima onyiero gima timore. Then ka chopo kinyi to chako ndike mbui mare ni Nyasaye matiyo tije chieng' owuok. Wuoguru golru nyithinde udi joma stima pok oduogo negi. Utere nyithindo dhi o chieng'. To in jakom mar board mar Kenya Power. Ma ji mang'eny mong'e ni in jakom mar board temo bet mondo winjie ni tang'o matimore kanyo. Ukel kata mana geno kuom jopiny. Onge geno manyo ukelo kata chiel. Nikech en nyo chaya to kawe ka gir tugo gimotimore. Banya neno kata ka jomoko bende kwere no oyo in jakom. Gimora mora miwacho ka onyago bedie gima kambi osepuodho. Makata ka beni en statement mowuok e kambi to in mane miwacho nwa ka. Okibiti wacho nwa ni koro waseketo kuonde moko jorongai un pod rituru un jo diaspora mago tang'o. Nyocha komedo kelo wich kuot kabisa emomiyo wawacho ni chalie ka gima nitie tugo moro manyedhi mbele. Nikech king'iyo ni Kenya Power poko wachie gino motegno manyalo convince ng'ama nyolalo gik moke ohala. Manyalo convince ng'ama nye nitiere ot makata niketi ng'eni nitie ji mang'eny ma bende pod tiyo e udi. Yes. Mano nego beni nigi tich, mano nego beni ndiko report to nyoko timo nikech stima nyola. An gi bwana moro e kanisa. All Saints ka. En one of the ushers. To nyokona ni gibedo ga ni Jumapil ka Jumapil. En Nairobi ka to jonyuolne ni Uriri. Te WhatsApp ka magi tudore gi jonyuolne giwinjore gidhi nade to gilalore to nyoro nyoko timo bang' higni mathoth. Nikech nye stima kanyo lal koro jonyuolne onge kaka nye chaji simo mondo gitimo ng'wa mondo gitudore. Nyisi ni gini okena ena ni kata en ohala kende. Nitie ji mang'eny matudore gi yeche mag ang'o internet. Masama onge to tudruok no bende timo ang'o ong'ado oko. Hinyo ji mang'eny. Emomiyo kineno kwa wacho ni Kenya Power emomiyo miwa duoko ni. To ni nyaka sani pok gimiyo waduoko, pok anene kitaka gichako giluongo jofwambo. Mondo giwacho ni kawuono to koro waseng'e gima nyo otimore. Preliminary investigations wamwenye wasetimo chalo kama. Mondo japinyo bedie gigeno ni kambi margi ni magichule pesa mang'eny sama gichulo bil mar stima time gimoro. To nikech onge japiny pod nigi to. Nito kango chako lal kendo. To kendo bro lal di mbele ka So rem mathoth ni e kambi mar Kenya Power mamana kaka Fred wacho. CS mar Energy Davis Chirchir. Nyaka mak gi motegno, nyaka siem gi, nyaka chal kaka gima gero di wigi e korot. Mondo giwache ni tang'o manyo kelo lal mar sitima ni. Jo Kenya dwaro duoko. Nikech ka gidwa wacho ni gidwa dhi e bunge ni girito tich ang'wen to kayiem nono. Okapari ka nitie gima wabro yudo malong'o. Allowances gi chai mopoto. Nyakora mojwang' wach ma lit mokalo wach ma lal mateko sitima ni ma kuonde moko kawuono gokinyi pok oduogo nyakora mojwang'. Gin mokuom weche ma bende waluwo ni kokalo kuom mesa marwa ka ni to bende bino loko kite mopogore kod mano nyakora mojwang' en ni mano Prime Minister machon Raila Odinga ka achiel kod jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua yande oromo e liel moro mar begdia moro mar lweny mag Mau. Kata kamano twero mar wach osebedo ka nie kind jatend Azimio Raila Odinga kanyakla kod jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua kaluwore kod weche mag siasa mar piny Kenya ma timore ndalo manok kende ka Rigiji kaka jowa matindo luonge ne owacho ayanga ni mbaka mosebedo ka dhi nyimbo Bomas of Kenya chal ka nono kendo en ka ketho saa. Kama kaka weche ne obedo nyakwa mgojwang' e nyasi mane obedo mokwongo mar ariyo tik magirado e kanyakla mar liel. What we are saying, former Prime Minister, what is the purpose of elections? Elections are won and lost. Once you win, you govern. Once you lose, you become the opposition. So we are saying ourselves, come we talk, but you and your people cannot join our government. It is not possible. Because there is no constitutional provision. Tukiwa pamoja kama Wakenya wazalendo tutaweza kutatua shida zetu. Ile kitu ambayo tuwache polisi waache kupiga watu wetu na risasi. Hiyo unaumiza maisha ya mtu ambaye ni Mkenya kama wewe. Kenya ni sisi zote pamoja.
Kwa hivyo ubaguzi ya kikabila ambayo mnajaribu kuleta hapa, mwache hiyo. Kenya ni moja, sisi sote ni Wakenya, na ukifanya pamoja Kenya itainuka, na hiyo ndio hao jamaa walikuwa wanapigania. Liel mokwongo mane okelo jatelo gi kanyakla nen liend min Dedan Kimathi ma bin nien Brigedia Kiboko ma bende nyo iki Nyandarua County. Jomadongo jakom owacho weche machal ka gima ochanore. Koso en mana siasa ma ji ong'iyo go je ibonyo. Igeni gima vioje awachoga ni Raila Odinga en kata ber ni kata rach ni to chomi ter to kwerie wani kech gima wacho kanyo ni gima jo Kenya okudwa en achiel nek ma obila nego godo jikani e ng'anyo nikech ng'anyo en gima nitiere katiba. Yes. Mar ariyo en akwede mar dhoudi ma bende jal makoro nosiemo wang'e ni waseneno ka ndalo moko nowacho ni Kenya ka sani chalo kambi ma ng'ato ka ng'ato nigi poko mare ma kano ok ugone gi kura to uonge poko. Onge akwede mar dhoudi maduong' manyalo hingo mano. Ema Raila Odinga nye wacho ne kama. Tineno ka rigiji to nigi script achiel. Owacho ni gin ok gidwa ni jogi odonje ang'o e serikal margi. Takia ni en ni ok owinj ga wach, takia ni en ni mane gimane yedi ndalo moko rete machon VOJ kano kete BBC World Service. Shortwave. Yamulal kode. Tukanyo. Ang' obedie ni timore nikech Azimio e kinde duto kamora mora magidhie osewacho ni gin ok gidwa donje serikal ni gin onge wach handshake magidwaro. To mae e injili marigi jiosiko kalando kamora mora no kwadwa nubedie. Akia no bro winjo karang'o. Tadira makende VOJ en ni bende puonj magigi kelo ganisa ma jo Azimio gi jo Kenya Kwanza romo e kamoro to gin nosiepe kendo gibet kendo ng'ato ka ng'ato wacho mare to dok bet piny nyawadgi biro to wacho mare to dok piny. Gima temoga somo kanyo en ni jowa nyaka ng'e ni siasa ok en ang'owa, ok en wadui, ok en sigu moro amora. Iwacho mari to ng'ata wacho mare. To kumano VOJ gimomiyo gini koro ang' no lit ne rigi ji moloyo. En ni nikech ong'eyo gima notimore ne William Ruto. Kane Raila Odinga obet piny gi Uhuru Kenyatta mowinjore. Nikech ng'eni rigiji nowacho ni en tije maduong' sani en ng'iyo ni State House Raila Odinga kotimo ang'o? Okonyono. To ni en tije moro kendo en ng'iyo ni jogi okoriwre kamoro amora ma William Ruto nitie. Nikech sama William Ruto ang' obet piny gi Raila Odinga magi winjore magi koni oyo ine serikal wane upinzani. To mano kongiso ni wan jo wasigu. To wan wadwa ni gik matimore e Kenya kama e watim kama. Karigino jakomo wacho malera enya ni chandruok momako kaka jo Kenya en achiel kendo wan gi duoko kaka jo Kenya. Kaka jo Kenya. Maka giloso magi winjore ni to bech ngimani makoro ni malo ni pek mar ngimani ang'o gang'o madetimie. Ting'eni gimang'ri gi ji dhi wuok kokucha wacho onge. Nikech kamoro amora mochopie okoko sinjili mar Raila Odinga. Dibeni nyingno ema mit moloto uso nying makamano Central. Yot malich. Emo mineno ka gidhi kata kuma Raila Odinga kata bed Raila Odinga nyo ni UK. Kata odhiga mna Dubai kata samoro en mna bondo wa uyueyo. To ji odhi obet kamoro to nyinge nyaka timang'oa nyaka wuogie. Nikech mano e injili mayot ne gilando. Ok injili mar konyo jakeja. Ok injili mar wacho ne jakenya ni pek mar ngimani wasetim. Kech giwacha e rumbi ni bech ngima osechako dok piny. Giwacha e rumbi ni wang' ni kodwa dhi yudo keyo mabopie moingo. To gima gikia. Ni kata keyo bedie mabup. Miwacho ni jo Kenya dhi keyo maber. To bech mogo keyo no kende ok biduoko piny. Nikech mogo ni nyaka rege. Mogo ni irego gi gik mokareyo. Stima kata diesel beche ni malo. Stima beche ni malo. Kapok iduoko magi piny. To mogo ni kata rege mna mabei machalo nade.
To ng'ama dwa ting'e kagole kumirege katere chiro nyaka med bech mahuta. Pong' morege nyaka ngorogoro beche dhi mna malo nikech bech stima ni malo. To bende gima pod gikia en ni sama gigi timore piny ka ek. VOJ Kenya wan piny miluongo ni we are a net importer. Gik mwatiyo godo mang'eny wagolo pinje maoko. Sama dolo thiro iwe kako thiro iwe makoro choma 150 to siling mar Kenya. Okinya wacho ni ngima piny dok mbe piny nikech bech gik mang'eny pod ni malo nikech dola no ni ang'o? Ni malo. Wawaro mang'eny molo mwatero oko. Wawaro mang'eny molo mwatero oko. Gik mang'eny kata mna kalembe makoro wan godo ka mwandeso mabeyo gi. Kalembe gi ugolo oko. Simbe mwatiyo toothpick. Kata mna toothpick ni wagolo oko. Tok gole gi siling ni dhi nyiewo China gi siling. Inyiewe gi dola. Pok gi wacho noa ni ndalo moko yande gi konwa ni koro gin gi deal moro miluongo ni G2G. Government to government. Ni koro serikali odhi ogo mbaka gi piny moro machielo. Koro mauta gi modhi mitiyo godo gi ibro ne serikali modhi otimo ang'o? Modhi ogo bech kucha. Ibro duoko beche dola piny, kose duoko beche dola piny to bed timo ang'o? Dok piny. Dweche sani 5. Pok waneno ber mar G2G no nyaka kawuono. Magi gik marigi ji onego bed ni wacho ni Joazimio noachiko jo Kenya kama magi moseduoko ngima piny. Emomiyo gik mowacho no dhi endara, no dhi demonstrate, no dhi streets go ok kony bende ok ber. To kiwachi ni gimomiyo uno kudwara Azimio no gidwa nu handshake Oksamoro nikech jakom no kuongo ne wuoyo koro noduoko gik pasamoro jakom nyo tuomo. To ka jakom no loso to gima jakom nyo wacho kiwenyo ga en wacho ni gimomiyo ji nyaka losi. To jakom nyo lose wi pek mar ngima. To jakom nyo lose wi wach obila manyoti mang'owa manego ji kanie ng'anyo to gi weche mag kwedo kaoni jo kabila achiel kata ariyo kende emudwa dhure serikal ahinya. To Kenya ka nitie gi ji mang'eny. Nyo kawinjo kodwoko. Nyo wacho weche mag ni atwataki okwadwa handshake sijuang. Ji nosetieko yiero ma yiero noserumo gini e higa achiel nyaka ne gichamo muma. Giwacho ne jo Kenya nang'o gang'o mosetimore, giwacho ne jo Kenya nang'o gang'o ma gidwa timo e hikgi mar 2 mar bero ngima jo Kenya. Erokamano. Sadek mar okinyi makawuono nyakoro mwajwang' weche manyien adimba kod Vincent Otieno kokalo Ramogi FM. Kawaduogo wabiro dhi nyime kod medo tumo wach mar siasa gi tweruok ma osebedo kinde jatend Azimio Raila Odinga kod jatlup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Ma en kaka wanene e Ramogi FM gi Ramogi TV kete mana kan. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Kitume mawakelonu otenore endhadho magi kawa kikogi makare yud thumbe miero mapachoka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Mana kamano nyakolongwa jwang' ma en tielo machielo ma ogik mar chenro mari mar kaka waneno okinyi mano makawuono. Fred, kane pok wadhi e yweyo kapok asomo ote mag jopiny, ne watemo mulo twerruok ma sani obedo e kind jatend Azimio Raila Odinga kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ochalo lweny mar guok gi rombo. Ok modre pi. Victor, gima anyalo penji en weche wach achiel. Kigolo nying jakom e dho Rigathi Gachagua, igolo nying mar Azimio e dho Rigathi Gachagua, igolo nying Uhuru Kenyatta e dho Rigathi Gachagua, kasto ichako igolo gimogik miluongo ni handshake e dho Rigathi Gachagua, odong' gang'o? Onge. Nonego bed ni kigolo gigi tudong' gi weche mag maendeleo mag mar pi, weche mag pek mar ngima mantiere sani, nikech gima Rigathi Gachagua ok ong'eyo en ni en e ofis. Sama in e ofis, ipogori gi ng'ama onge ofis. To nekech ma en siasa, Rigathi Gachagua temo rito lemo manineno wacho no pogne cha. Obare kamando, kaka obare no, kaluwore gi jachien kata yena nekech lack of a better term, jochiende mag handshake e government mokalo kik chiene podi chieno. Koro ing'eni kata ring'o ma en godo ni nindo tame tere nikech oneno mana ni jochiende ka libiro ma e ring'o mochamo ni. Nyalo bedo ni bura mane Obasanjo ne ochwe kom cha ne chal kaka mane okelo ne liet ahinya. Nouke. Nouke, bura no nouke, to maliche moloyo ni nekech noneno gima notimore ne William. Sama ne handshake cha. Emomiyo abnyisi ni kigolo handshake to gi Raila Odinga, to Rigathi Gachagua gima nyalo wacho ne jopiny onge. To sama noloso kacha, king'iyo, kwa bedo fair,
jakom nowacho gik magin national issues. Nowacho gik ma affect jopiny. Wuoyo kuom pek mar ngima, wuoyo wacho ni wan gimo tim ni polise owenego jopiny oyai. To magi gin gik manyocha notimore. Koro Rigathi Gachagua kane ochung' kowuoyo, to aparo ni nowuok ka ng'at man gi mirima mathoth. Nowuok ka ng'at madwaro duokre. Nowuok kowuoyo gi jakom, ting'eyo ni jakom king'iyo to jakom en senior mare. Rigathi Gachagua ok ni e level mar jakom kisiasa. Mana adier manyaka wachi. Ok nine kecho wacho dholuo ka, to mane adieri. Jakom nigi lony mararia. Making'iyo mbesege to thothgi gionge. E siasa masane. Koro nitiere luor moro manonego akode kata matin. Marariyo, kigoyo ng'at manielo. Kigoyo ng'at manielo, to bende nitiere kata kidhaw gi ng'at moredi nielo. Kichong'e ni jakom onge gobila, ong'eyo ni jakom onge sirikal, jakom onge ofis. Kata kiwuoyo gi ng'at motelo ni kata kodoko bedi nitiere ineno ka nitiere makosa achiel ariyo, to ok ichome tir kimo mano ochome godo cha. Nikech nong'eyo ni jakom onge kaka nyalo chak duogo loso kendo bang'e. Tan gadier ni dine jakom los bang'e, kata dine Rigathi Gachagua wuo, kamacha jakom ema wuo mogik, samoro nitiere mapek ma jakom dino wacho. To jakom ne ok ong'eyo, nikech jakom no odiro ngum achiel. To Rigathi Gachagua koro duogo odira ngum moloyo 5. Koro samoro dine ne jakom thuolo mar dira ngum. Aparo ni jakom koro ne ok dhi ba ngum, to samoro dino ogaga lake dichiel. Ma samoro kata leke gi ariyo, samoro dine onge. Mano kisiasa. Nikech king'iyo kako dhi oloso, kakoro jakom osedok obet piny, to mae en jaduong' ma oluor pachoka, tido ka kit dhok mano dhi otiyo godo, kakoro osieme tir. Aparo ni kata ng'ama ne ni neno ka for the first time kata jok mashangilia ega kuonde mowuoye, ni neno ka pap noling samane Rigathi Gachagua ne wuoyo. Nikech kit dhok gi kit wach mano otiyo godo, macha ok luor, to macha bende ok kaka itayo telo, nikech onge pogruok gi gima no temo timo cha, gi gima na winjo ka en jo game ema ywak. Yes, game. Ma winjo kitu mogo kinyi. Kit siasa magore game. Macha kit siasa ma Rigathi Gachagua ong'eyo. Kora paro ni macha cha ne otemo dok piny ahinya. Kizungu wacho no stoop too low. No otemo dok piny ahinya nikech no nego beni kata ka gipogore e paro, tipogruok e paro e weche mag dongruok. Kech already en gi lemo ochamo. To Victor, mana kaka iwacho ni kikawo chogo timiyo guok, tidong' gimoro e lweti, kata chich ni iting'o gimoro, imiye chogo man gi ring'o, titing'o gimoro madwa chalo chogo. Tinno ka yot mondo mi guok we macha, kochako duogo ng'iyo mari machalo gimiting'o ni. Nikech milumbe, kora paro ni ma en gima chande, to kaluwore ni bende nchane jakom ne oromo gi jatend piny Mombasa, mano onge nikech kata ne nitie ji adek. Nyaka kuom sani embo kia gima jakom nowacho gi William to kod Obasanjo. Koro pod en gi paro. Na winjo ko wache ka en Machakos County. Notemo lieka. Vivyo je. Wang'adi kanyo mono. Gowi. Vivyo je. Kasa nine wabet piny gi Fred. To kwa wacho ni gima wacho. Tigeni mondo ichuo matir bro tami. Tibro dhir gallery kacha kumobado girigi tigoni Fred Chabenya winjo no kwa bonyo achiel ariyo adek mondo bang'e ka abiro kon ni oyo vioje gik miwacho go miriambo wan kane warado gi Fred ne wawacho kama. So enotemo manyo wach nikech no onge. Koro dhio wacho gik manono ko kucha mondo luonge to kode ni bine bedi piny ka. Gik miwacho go kadiera. Kane wan gi jamacha ne wawacho achiel ariyo adek. Mane gimodwaro. Ng'eni sama wach gimoro kionge tidwa ni unere ka gima ne intiere ibendi ng'eyo tidio e ndere. Monde kiluongi tiko ni idwa dhi mateka ahinya mano no kwa wacho no monde ki yud information. Mane gimotimo. Ok no ng'eyo, ok ni no wachne. Nikech dinyocho pek kako pek no. Kano nyalo tamo handshake timore.
to di nyocha William sama ne dhi romo gi jakom di nodhi noluonge ka nopeka kopekno to bedo ni nowe ma noonge kanyo nyiso ni nitiere lig motuge koro jal ma nodwokorego ni ok tugi e lig kama otuge. Mar ariyo aparo ni paro moro be samoro nyocha ne nitiere ni mane nyalo bedo ni ne chande ni kaka jakom nyocha noketo Kalonzo Musyoka obed kotelo ne kweth mar Azimio e twak madhi nyime Bomas. Embe kamoro noparo ni nyalo kete mondo hotel ne kweth mar Kenya Kwanza mondo mi odhi oket gigi obed matek. Koro ineno kokawo pi mang'ich oole twak madhi nyime kucho, to kong'iyo twak madhi nyime kucho ni dine William Ruto ok dwar twagno to en ye ker, en ye rais. William Ruto ne nyalo olo pi maliet ma twagno bende chung'. To king'iyo kaka governor ma Embu Mbarire nyocha nowacho ni wan gi express instructions ni mondo mitwak makama odhi mbele ma bende king'eyo to nitiere motion manyocha ne parliament osekale kendo senate bende dhi kale kiny ma biro miyo gik matwak kata gik matwak cha biro nyuolo mondo mi okali e od bura. Koro nitiere luoro moro magoye to en luoro maparo ni kadok ne Rigathi Gachagua to en gima natural. Rigathi bende dhano ojadwar embe dhano embe ojadwar to koro koseneno ka gima ne gidwaro okelo to ng'eyo gik mane William Ruto kalie bang' handshake. Koro yudo ka nyawawa mar handshake cha ema chande ma samoro konindo to buok kisiasa ok nindo monindo konindo kisiasa tiwinjo ka samoro obwogore koro mache e bwogruok mineno time nikech samoro bende kata mana guok mogo maber ok ywagi to ka ng'onindo tinyalo po ka guogno obuka winjo kokithni akitha to ng'ama ogoye onge. Koro mae gima time koro nyaka wa accept nyaka wang'e magi kidwaro gigi ket gin gik manyocha eko timore momineno kaka moro amora ma jatend piny nitiere tido ka osudi machiegni ma samoro bende kata gima wachonge to injili moyalo gin mana weche adek ma nyisi ne ok inyal goli e dhoge ka to kigolo gigo kuome nikech gigo ok gin gik ma kendo nengo mogo piny gik manowacho ka ok gin gik mang'iyo kaka jopur konyore gika enowe ni mondo ng'i kaka kong pelele minyuohe gwen dok chien podok omiyowa report sani ni to kong kangara gi kong pelele cha odok chien maromo nade gi gik matimo magi. Koro timo gigi lakini wang'e otemo rito lembe ma en godo. Erokamano Jibonyo marang'o momiyo oganda ma josiasa ahinya to mauke Kenya madiere oluoro jakom VOJ kaka nene ochalo gima en historical gima no chakore ndalo Jomo Kenyatta gi Jaramogi ochalo ka gima igeni Jaramogi no timo ng'uono ma kane wabeberu kone ni kaw serikali los to nodagi kukoni ooyo okwanyalo loso telo okwanyalo loso serikal ka rayier wuod Gatundu pod ni ang'owa ne rais ni jela mano timo sinani mogol Kenyatta jela mokete kom to kano chopo kuma koro idwa loso serikal to nitie gik mane Jaramogi okwero mano neno katimore marach ma joma osomo historia nyalo wacho ni nodwari e long' ahinya emomiyo jogi neno ni Jaramogi ni mabende en jaluo sama koro kawo kom to bro diyowa ahinya ubro ketwa gi rielong' ahinya ubro ketwa gi luwo chik ma samoro ing'eno oganda wacho kan oganda nigi kitgi gi timbegi ka timbe ni en moko ma luwo chik tirno ok berni inidwa mna ni go wiye inidwa mna ni dhie bathe to kineno ng'ano ma inyalo wach ni bro rieko di long'o to kitimo ang'o ok ibidware inyalo paro e kind siasa ka iwacho ni nitie ndalo moko ma bende nowach ni ka Jaramogi obedo jatend piny Kenya to bro chuno ji gi rwako nyasa dieno nyasa ni makori bro kone ji mondo tim ang'o mondo rwaki so apani en gino ma historical nikech adira makende iwacho ni jaluo en ng'ama oluoro chik jaluo en ng'ama riere tin waero gik maratiro
Koro kaka nochakore gi Jaramogi to gi mbekni manogone jogi ewi Jaramogi. Nikech Jaramogi ne kwero ni to oyo to ka wawe berwa to lo mikao to ketie ni en loni ipogie maber berie. Ok wachie ni ma yo mikao godo loni, ok wawinja ni loni no ming'ane ng'ane. Jaramogi ne wacho ni katiba nitie ma jogi nowewago to katiba ni wacho na achiel ariyo adek. Ok waluwe uru katiba ni. Mane ma ikoni ne pogruok gi owuok. Koro igedi kwase pogure gi Fred. To mbaka ma kore idhi go bang'e. Samoro ken ga mbaka maber. Nikech igo mbaka mondo du Fred, to Fred bende joge dhi go mbaka mondo tim ang'owa mondo duwa. Yes. Koro magi ma pod nitie. En dwanyo pap koro. En dwanyo pap. Nikech ikone ni bwana ni en wuod bwana cha. To kumiye to gik mane wuon gidwaro ka emobro tim ang'owa. Emobro tim ang'owa. So en gino makata kirado gi ji mang'eny. Igedi samoro wabet gosiepe wapeny to gigo mbaka to gikoni ang'omiyo ka an dala tawinja chelariani. To kara dakane gigi kuom joluo. Nikech sama gintie magidongo to nitie mbekni migonegi. Kit ng'ama jaluo en. To ka gibiro to ginoko ka to giyudo kama gibende onge bende giwuora gipenjo ni to kara ang'o miwachonwaga kama. So en gino manochakore chon maparo ni josiasa emomiya koga ni jasiasa osiep chunye. Jasiasa neno ni kopod dhi mbele gi wacho gigi to bro yudo support mar joggi, to bro ketho ne jomoko gi mondo kik tim ang'owa, mondo kik yud kura kuro. So magi gik ma en ni nikech koro tinde piny bendo lony. Nyuomruok be dhano manyuomra ng'eny, nyigi mang'eny. Ndalo moko noket lweny e Facebook ka nineno ka koro ji omako ni yawuot luo tinde kendo mana nyi atwara. Ne en lweny malich ahinya. Apani mano bende ber. Nikech yudo ka nyigi kocha bende biro korwa koni to giyude ka bende wan joma long'o, wan joma odimbore, wan joma ler, wan jok moriechi. To ka gidok thuche gi kucha to gigomba ka ni oyo joka joma beyo. Ok kaka giparo no. Ok kaka giparo. Nikech tinde bende neno ka ng'eny gi bende ko biro limbe thurwa. Gimoro tinde nitie ni ka joyo osenyombo to delegation moro wuok kocha to biro thurwa. Gibiro mondo gine. Ni to jogi odak nade. Jocham rech gi chalo nade. Chalo nade. So konyo malich. Ma anan gi geno ni en na ni nitiere siasa mapodhi mbele lakini bro chopo kuma koro ibro gone ji kura kaluwore gi gigo miwacho ni dwa timo, ok siasa mochido mapod dhi mbele miwacho ni ng'ane ni kiyiero to ng'ane gichalo kama gibro timo kama. Anyalo paro akene en Fernando Haititu koso nitie siasa moro ndalo moko be nowacho ni jo Kenya madiere kogocho ne jakom to ibro chon gi rwako nyasa. Magina na historical narratives ma jogi mosebedo mar daso godo pach jogo kura masani mar neno ni jakom kata kero jakom kaka ng'ama rach ahinya. To gima ber ni gidhi ka girumo nikech king'iyo generation mane kata tieng' mane omako wechegi gin jok ma king'iyo sama independence notimore sani tieng' ma koro wuok sani ni gin tieng' ma sani koro chako ng'iyo jotelo iluongo ni millennials. Thoth gi jok ma koro go ombulu masani gichako ng'iyo jotelo kaluwore gi gima kit ng'ato en. Emomiyo kata yiero mokalo ni neno ka jakom ncha noyudo ombulu mathoth koya Central nekech tieng' masani ok dwa ng'iyo weche mag ukabila, ok gidwa ng'iyo weche mag ethnicity. Gin gik mane iwacho chon kata wan mane iwacho nwa chon kia Kenyatta ne ok rwako wuoche kia nosieme gorengo. Gik mane maka gin gik masani ok iwinji tieng' mok bisani. To Victor gima chielo ma jogi nodhi otimo en ni ne gitiyo gi jakom kaka koko. Mibuo godo nyithindo. Nyithi siasa. Tiende ni ka nyathi ywak tinyiso nang'o waluong ni koko. Kata nitiere ng'at moro ma nyithindo luore gweng'. Ma ka nyathi ywak tiwacho ni we aluong ni Victor to nyathi ling'aling'a. Koro narratives gi gin gik madhi karumo. Kaka gigi medo dhi kaka gik moko bende medo change. Koro aparo ni ok en gima biro dhi nyime kuom thuolo malach. Odhi korumo to bedo nodhi korumo no bende en gima ber nikech san magi gik momi neno gik ma dhi gi weche ma Kenya Power ka gi gik ma wuoye ka timore pacho ka nikech gikelo kit telo ma samoro oluore mana gi oganda achiel nikech king'iyo adier mantiere Kenya kibiro yudo ni nyaka nwang' independence oganda ariyo kende
emosebet katelo pachoka. Kora paro ni kaka gigi medo dhi kaka gilokore. To Victor bende mogik ing'eni hie kopogore ombulu ma 20 maiga mar 2002 pod ok wang'eyo pattern mar ombulu pachoka. Pod ok wang'eyo. Gigi gin ga mana narratives minyisi ni kidhi Tharaka-Nithi to nitiere stronghold, nitie ombulu moro ma wuok kuno malach ahinya. Ne mana kaka niwinjo wawacho ka kinde mokalo no ombulu kumar ombulu chakore gi census, chakore gi perception moro minyisi ni jokoni no ombulu nitiere malich ahinya. Koro kidhi goe to ji biro bedo kuno ka ji paro no ombulu cha irite mondo bi maduong' kamano. Kora paro ni kaluwore gi failures makoro mane timore mogikni to ne failures mar Uhuru nikech Raila no oting'o richo mag Uhuru. Raila mane oting'o richo mag Uhuru to richo mag Uhuru gi ne pek central moloyo kata mana Kaluo. Okay. Nyakura Mkajwang' weche thoth kaendi imbe okowe oko ni mar imbi nyalo oronwa ote marikandi mar SMS namba mar 2-3-3-6-0 kando ka ote ntie Karamogi an sirikal manono mogik because ukabila no ematiyo jakomko fuono wach mar ni inclusivity to jigi neno marach mokalo maka jumero kama na enya oyawore kanya mora nyegi analysis ma utimo kawuono jalup jatend piny Rigathi Gachagua to is a loose cannon chal kagima is the political wing mar Kenya Kwanza administration pod gine campaign move VOJ oyawore Bosna Fred kod J Bonyo gima daer mar ngiso oganda ni masawakoni raia ma kawaida to ohero jakom kabisa joma kelo confusion gin ma jotendgi ikona kanyo ni dak Nyeri isetiyo Nyeri kaka civil servant for almost 35 years. 35 years. Wano report maber. Emomiyo ne wawacho VOJ ni kirado gi ji ajia. Mubet kod gi piny mugombak. To gipenji ni to karang'omiyo wan josiasa wacho nwaga gi. Unu mna joma beyo, unu mna joma oriere. To ka gidok dala to gima giwinjo ka josiasa wacho. Mudu wa nyuba. Rachie mokalo. Emomiyo wawacho ni ng'enye gi sani oseng'eyo ni magi mna josiasa to josiasa rikano bende timang'o wadhi karumo. Wabro chopo kuma koro siasa mathurwa ma Kenya ka igoe based on inang'o gang'o midwa timo ne lokruok. Weche mamulo ngima japiny. Nikech jogi wadak go, jogi wang'iyo go, jogi watimo godo gik mang'eny e pacho ka. Ging'e maber wa joma beyo, wabende wang'e maber gi joma beyo. To ka siasa odonje tek yudo ka kurang'o matimorewa ichako wache weche manono. Ipogore ni un joka ng'ane. Kare. Mabende samoro yudo ka okony nikech Victor ka wabedie kaka wanene ka. Bedo ni senior J olielo wiye maler to anawe yie wiya. Ok lich, gima lich en gima wawacho ka. En gima wuok e wiye, en gima e dho senior J ok yi wiye. O kaka ite obedo bende o kaka olielo wiye maler nikech wiye bo nyalo pidho kohero. Mano to koro chwech ma Nyasaye emowe koro kata bed mana ni wiye chalo wiya apoyo kata bed mana chalo nade lakini gima ya e dhoga wich ma Nyasaye omiya miluongo ni competency mar ng'ato kanye kama koro siasa masani dhi chomo. Mok dhi bedo ni laka dongo kata laka tindo mano koro gima ok dhi timang'o ok dhi dewo nyime ka. Erokamana nya Celestina Kinyi ka wuok Mombasa wacho ni ka okocho to kilosie thing 1 Raila ochuno Rigathi Gachagua moloyo mane omiyo nyako lose thing 2 wach mar Bomas of Kenya talks ni ochuno that is why no loso gi cher ko wacho ni onge kama gino dhiye gini ochune ka gik matindo erokamana kapok gitieke osiepna moro Wilberforce Otieno ma wuod North Kanyamkago bende wacho ni wach mar Kenya Power no en wichkuot maduong' kabisa moko nego beni timore e Kenya masani. Erokamano. Nyakwana Mkajwang' higni 13 mokalo ne en nyuol manyien mar piny Kenya. En kinde mabende jo Kenya bango ombulu mar referendum 2010 tarik 4 dwe mar 8 gikone koro katiba no ne ochako tiyo tarik 27 mar dwe mar 8 higa no mar 2010. Tinende wan kod higa mar 13 nyaka ne ochak bedo kod katiba no. Osedhach kodwa nade rem nitiere koso rem onge odiochieng' manyoro moko kuom jo Kenya maluongo ni eminent persons nyo bedo kod bura margi kendo wacho ni kaberno notim lokruok malunde ka gitiyo kod article 257 ma luongo kata matalo wach mar popular initiative mondo mi koro jo Kenya lokodo katiba mar piny Kenya. Nyakwana Mogi ma ok en thuolo mokwongo mar biro gi paro makama. Unyalo paro
punguza mzigo mar jatend Third Way Alliance Ekuru Aukot be unyalo paro chenro mar BBI mabe nege tokane lego loko fundi mamoko makati mar piny Kenya mondo kele ber ne dak mar Kenya masani kama kaka weche ne chalo odiochieng' manyoro nyasi manotele kod Pielo Lumumba wuodo nage nitie ng'ur kaachiel gi ywak. Jomoko wacho ni kaka ne waloso pend chikni ka watimo yiero to gigo ma wadwaro no timre kaka owinjore. Omiyo sani e sama kende ma nyaka wapenjre to en ang'o mwanyalo timo kaka jo Kenya mondo walos kwende gigo ma okethore kata ma ok timnwa maber mondo walos gi kendo walos chik mongirore manyalo konyo piny mar Kenya mondo ng'ata ng'ata mowuok oganda koganda yienen ja Kenya kendo gigo otimo kaka ja Kenya kendo ber timore nikech en ja Kenya maonge akwede. Waseneno e sidienje mopogre opogre ka pesa ma e kinde machon nok dhi ne jopiny sani chopo ne jopiny. Kendo nitie gigo mathoth mwaneno kwang'iyo Kenya, wang'iyo kata mna piny ma joluo dakie, piny ma jakambo dakie, kamna yawa ma jo Kikuyu, kata yawa ma jo Baluhya, kata yawa ma jo Kalenjin. Nitie gik mathoth mwanyalo kwano mwawacho ni gigi timore mabeyo. Patrick Loch Lumumba Pielo Nyakwarongo Jwang ka dimbo dholuo kaka pile ma wuodo nagi manyasa no miyo wir makende nikech dhoswa bende koloko to nyalo lal ne oganda mamoko kata kamano wacho kanyo ni pend chik kaber loki en kinde mondo mi wang'e ni to en ang'o ma wanyalo timo kaka jo Kenya walos godo kuonde ma kamoro richo e katiba ni mondo konywa dhi mbele e kanyo bende chako luomo wach ni nitiere olemo mamoko ma waseneno nyaka ne bed kod katiba ni kata pend chik ni Jeibonyo. Erokamano VOJ kama ikwane weche punguza mzigo gi BBI wiyo wil gimoro. Yes. Moro bende nitie no koa Kenya. Koa Kenya. Koa Kenya ne jo kod. Mano chako. Yes. To higni 13 kanyalo paro na ndiko ne gazet mar Daily Nation. To kisungu moro no wuok ndalogo iluongo ni promulgation. Anyalo paro chieng'no 28 oboke nong'ong'o wach moro ni a rebirth of a nation. Promulgation ne kisungu malich ahinya man kiwacho to dhano wemna ni to koro nisome pinje maoko nikech en gima ne pok wang'iyo godo e piny ka. Erokamano VOJ higni 13 nyaka katiba ni ne chak tich. Apani bero sebedi mang'eny. Bero sebedi mang'eny nikech ka wang'iyo achiel kuom gigo mawacho ni katiba ni notimie maber ne kero loch mar gwenge kata devolution. Aparo nikech sani kuonde mang'eny loch ni e lwet japiny. To loch ni e lwet japiny nikech koro une muneno kaka udongo gweng'u. Emomiyo pile kusiko wacho weche mag loch gwenge to wawacho ni rem mapod nitie en ni pok konywandie pach japiny ahinya e kit dongruok mitime koro gwenge nikech pod wawene county executive assembly ema paro ni gweng'ni dwaro yawo e higa ma wantie ni monego bed ni kunyo kisima. Ema omiyo wacho ni igera osiptal to ena ot no segere to ok wach ni dakteche adi ok wach ni yedhe machalo nadi mabro bedie. So loch gwenge osetimore maber lakini pod nitiere kama dwa timo ang'o madwa medie. Mar ariyo VOJ en weche wa mag fwambo gi keyo. Yes. Katiba ni kendo ber naga kendo moraga samora yudo nafas aloso gi weg kembe to gi jodite kembe mang'eny ka wacho negi kaka onego giti gi weche mag fwambo mar bero kembe gigo. To gima wacho negi ga ni katiba mar Kenya ka king'iyo article 33 34 to gi 35 ma en access to information, freedom of the media gi freedom of expression miyo oganda ma Kenya ka thuolo mar yudo wach mora mora ma gidwaro obed kuom serikal obed kuom kambi mag ji giwegi obed kuom jatiche serikal obed kuom japiny mora mora nikech piny igero gi mbaka to mbaka inyalo mna go mbaka maber ka in gi ng'eyo to ng'eyo ni ibedo godo mna kiyudo wach maber. Emomiyo wacho ni katiba wani mokwongo onyayo weche mag fwambo
Emomiyo wan gi thuolo mag wacho weche ma ka sirikal otimo maber to wapuoyo notimo maber. Ka sirikal otimo marach to wakwero ni kanyo to timo marach. To bende ang' wuotho e town ka ang' wadhi mna mbele gi gigewa ma onge ng'amo biro makowa ni wacho marach. Onge ng'amo biro tamowa ni koro nosimnwa TV ni nikech wawacho marach. Nikech katiba oyie. Katiba ni emomiyo iyudo ka jasiasa chung' to kwero jatend piny e wang'e. To kone ni oyo ka itimo marach. Ka ok idhie maber. Katiba ni iyudo ka japiny chung' gi MCA ne to kone ni wadagi gimidwa timo no ok timra ng'owa ok wadwar ok ber. Nikech katiba ni weche mag miyo japiny teko kaluwore gi information moyudo katiba ni noketo. Mar adek VOJ katiba ni gima nokonyowa godo nomiyowa kaka koro bunge nitiere to gi senate. Berie matek mokalo nikech ing'e ni chon ni wacho ga ni bunge no ka ni donjie to nitie jok mane donjo to timo ang'owa oling'aling'a okuo nyaka higni 5. Lakini sani kionge ni kilose plenary to nyaka ilosie committee. To kendo committees go nyaka nye jogi koro jatend piny lok ni koro jotend migepe donjo e bunge committee no ne ber ahinya. Nikech ni yudo ka penjo mang'eny ni duoke committee. Nikech chon ni winjo ga baba nano miyo ahero gimoro ni luongo e radio KBC luongo ni leo katika bunge. Na ja winjo ga leo katika bunge tich adek ahinya ema ne bedo ng'eny ne bedo ga question time. Koro yudo ka jaod bura kama ne nigi penjo to penjo jatend migao to mang'owa duoke. So gigi committees gi nyicha miyo ji nafas maber mag penjo gi. Koro kata ng'ato go en bunge MP ne okone kalose bunge lakini e committee kacha ema penjo mang'eny timra ng'owa penjo. Mano ber mokwongo nikech ing'eni ka ne ene od bura chon. To ne nitie gima itimo ni you must catch the speaker's eye. Koro iloso mana ka speaker oneni. To nyaka itimie gik moko kanyo nyaka tim ang'o ma speaker nyaka deni Macha Fred, Macha MP Makabondo, Macha Victor, Macha MP Marangwe. E ka ja speaker tim ang'o aneni to sani penjogi ka ja piny nigi penjo moro amora titere committee to committee de tim ang'o wadhi penjoni. To kata sani neno ka committee mag bunge kendo ka gibet kawuono. Iyudo ka committee achiel rado gi ji karibu 8 odiochieng'. To gipenjo mang'eny. Mar ang'wen VOJ ber katiba ni mondo awene Fred en gimiluongo ni koro public participation. VOJ ni neno ka koro idadho jogo mane dwa bedo jotend migepe sirikal manokonwa ni mag hasla. Ni neno kit mwandu ma jogo ni godo. Japiny ong'e maber ni in Murkomen kani donjo ni konwa ni mwandu ni en milion makama. Tok higni 5 japiny dwa ng'eyo ni to Murkomen mwandu ne ochopo kanye to msara mani chule ne kama tang'omiyo mwandu ne ni odhi malo ahinya kata mwandu ne ni odok piny. Japiny nyalo penjo mano. Mar adek kanye ineno kaka iloso budget. Ka dhano nyogo e mbaka. Ma ng'ato chunga to koni oyo an finance bill ni weche makama ok ahero nikech katiba ni omiyo japiny teko e yor public participation. Ma japiny nyalo wacho gimoro amora manie pache. Japiny nyalo ndiko oboke moro amora ewi pend chik moro amora ewi gimoro amora midwa tim madhi mulo ngimane. To sirikal kata bed nok dhi timo sirikal ochun ni nyaka winj duond japiny. Erokamano. Fred, igni 13. Victor, aparo ni Senior J oselero weche mathoth. To ahinya otimo maber kuom lero ber mar katiba ma wan godo. Koro mano ok adwa nuoyo. Anyalo mana siro korka public participation kanyo. Nikech mae en achiel kuom gik mane onyiso ni e kit telo mwabedo godo e kor gwenge to kata mana national government lwet jopiny nitie. Lwet jopiny nitie ma ng'ato ok bukre abuka ni an adhi kunyo pi kowak to ne ok otudore gi joko wak ni to wadwaro pi koso wadwaro siptal. Koro ipenjo gi ni to wan ang'o modwaro. Kata bed mana CDF gimoro amora mitimo gi pesa jopiny nyaka kuong kawo pach jopiny kae tineno ni jopiny bende man kanyo ema tiyo kanyo to bende jopiny man kanyo ema konyo e gero gima chalo kamano. Ma ng'ato dhi kawo gimoro keto kare gima jopiny ok dwar. Koro kuom public participation en gima ni neno kata mana achiel kuom gik mano miyo BBI kuome no moke rot. Edo
modhi nyaka Supreme Court en ni doho noyudo ni public participation ne ok otimore. Gima moko ratiro mag jofwambo, ratiro mag weche mang'eny matimore. King'iyo kata mana ndalo Moi, ne ng'ato ok nyal chiwa to ochomo doho ni sirikal otimo gimoro marach kendo odhi monwang' injunction kendo magino chungi. To ne katiba masani omiyo ja Kenya thuolo malach, koro miyo ok adwa dokie e wechego. Mak mana ni adwa ng'iyo penjo ni to bende sa mar loko katiba ni oromo. Bende sa mar loko katiba ni oromo. Kae ema adwa pogora e paro gi jolony gi. Nikech katiba chalo nyathi madongo, nitiere kuonde makone kata mana sama ne ikalo katiba ni nitiere kuonde manowach ni ok beyo we wakale akala. To kane ng'iyo mor mane jo Kenya ne nigo nikech aparo chieng' mane promulgation no timore kaka kizungu kubwa ne nitiere Uhuru Park kaka ne nitiere Uhuru Park kanima gin gik mane waneno mor ma jo Kenya ne nigo kizungu madongo dongo go. To nitiere mor mane jo Kenya nigo. To inyalo penjori ni to kipenjo jo Kenya sani ni to mor mane gin gode wi katiba gicha to gi sani giwinjo nade. Ma pinje mang'eny nopuoyo Kenya mowacho gimachielo ma bende nochako omedore sechego kizungu moro ni Kenya nigi most progressive constitution. Progressive ni ka winjo dho ngere tiende ni en gima dongore manigi thuolo mar dongruok. Nikech ka ning'iyo kata mana articles mang'eny ne wene parliament kata bunge gik monego legislations monego beni gikelo, lakini mise mar legislations monego beni gikelo gi obedo anchored e katiba. Koro king'iyo okoa Kenya notemo obiro mago gin gik mane ibiro gi josiasa giduto. To mana kaka ing'iyo ni josiasa bende nigi interest margi. Ne nitie mar Okuru Okot bende kuome no mokerot. Gigi duto te ne kuom gi obiro momokerot maonge mose dhi through. Gima timore ga gi josiasa en ni josiasa loso chike ka ging'iyore gi wegi gi ofisigo. Mae mose hinyo ji mang'eny. To chik kiloso to jomariek biro nyisi ni kiloso chik sani ka inemi ilose kakoro itayo chenro mar kaka wanene tiloso chike mag kaka wanene lose king'iyori kibet koma betieni king'iyo ni samoro jei ema nyalo biro bet kata chenro to in kori bet koch iduoko penjo an benda lose itemo ni jomariek wacho ni los chik no king'iyo ka jawasiki ema nyalo bedo ni implemente. Nikech samoro inyalo loso chik iparo ni dhi donjo pisno. Naneno ka mjumbe moro moa Central nja ne temo kelo chik moro matemo to restrictions ne jong'anyo. Koparo ni nitiere mano oganda moko mane ochwene gi ng'anyo. To kong'eyo ni en bende kiny samoro nyalo yudore e ndara. Koro kadok e chuny wach Victor, an gi pacha taparo ni gik matin sana marach gi katiba ni. Katiba ni ber ma pok odwaro yudi. Tabu mantiere en jotelo makete tim. Gik mang'eny beyo ka. Ka nochakore gi sirkal Jubilee wang'eyo ni ne ok en sirkal maka ning'iyo sama ne katiba ni nikali chuny gi ne onge katiba ni. To gine mane ginwang'o thuolo mar implement. Ma king'iyo nitiere gik mosetimore pacho ka mang'eny mane ok onego bed ni timore. Kech kisomo katiba ok ibinwang'o kata kama nitiere nying chief. Kisomo katiba onge kama katiba wuoyo kuom county commissioner. To kapar ni jok mane ondiko katiba gi ne pach gi ne nok mane ok ging'eyo ni Kenya ne inyalo tagi county government to gi government mamalo mabedie yo moka okang' makare. Jogo ma osebedo gi teko mar implementing katiba ni ema osebambo katiba ni. Koro bambo magibambe go ni ema miyo for lack of a better term ema miyo koro katiba ni bedo mayom nekech gibawe to nitiere kuonde mibawo gi wang' teko mondo mi ng'at mane katiba ni ochung' oriwre e nyime temo ng'iyo kumo onyalo waro ogol oko mondo dhi godo. King'iyo kuom ranyisi Victor, katiba ni owuoyo kuom inclusivity. Ka temo ng'iyo gik ma achiel kuom Pierre Lumumba gilange nye lose kata gi propose mondo mi loki achiel kuom gi en issues mar leadership and national integrity. Ing'eyo article 6 kaka nowuoyo weche mag
integrity chapter 6 so to nwang'eyo maber kendo wasewacho kani dine walu chapter 6 to the letter Victor kata mana Uhuru Kenyatta ok dobedo president pacho Kenya tabu mano bede ng'eni bunge kaka ne wacho ni gini okelno framework kaka onego bed ni gik moko itimo katiba kanyo ni parliament shall ochunogi ni bunge nyaka to los chik ka en right to recall ni bro loso chik kaka nyalo luongo mijumbe ma jopiny fil ni ok ti maber koro nikech gin ne dhi mulogi kuonde moko gikete nyawo mang'eny iwinjo two-third gender rule Maraga Emeritus nondiko barua ne Uhuru Kenyatta ni koro sirikal wavunje wago oko ura Victor imaya wacho weche mag national elections Pio leo en jalma dongere owinja ahinya kendo wacho gigi kabisa kendo kuwuoyo to wer kendo wamiye luor mang'eny nikech en achiel kuom jok mane nitiere mchakato mar katiba ma wan godo sani mamano luor mwamiye makende makmana ni kama samoro leo gibedo godo mayom ma ok ginyal wacho en luongo pawo no pawo kawa wuoye weche mag national inclusivity Victor sama wawuoye ni king'iyo kaka tije ipogo pacho ka ok idwar katiba mondo mi gigi timie yo makare nikech ng'i kata mana kuom ranyisi tije mane ndiko mag KRA Victor itemo wacho ni katiba ok nyal thiedho morality moko koro luore gi jok mane ofis no mondo mi olos gigi emomiyo nyisi ni katiba ma wan godo berie moloyo tije mano ndik mag KRA Victor ma e dwe mokalo ni jo KRA ncha ne ndiko tije 1406 kuom tije gi atamalo maromo 80 gi wiye nyocho kawo oganda ariyo ma wae dhoudi ariyo jo Kalenjin to gi jowa ma jo Kuche ma jo Kalenjin ne nigi ji 403 jowa mantiere Central ne nigi ji 385 mano king'iyo kimedo mano yudo kwan ji biro ka en 700 chigni chomo 800 gi wiye atamalo modong' e kiyudo ka koro joluya 134 joluo 71 to ma en tich ma bende ne ok dwarie kata mana lony moro malich nikech gima ne idwaro ne en mana D+ to D+ wang'eyo ni thoth pacho ka koro king'iyo ma kende mae to ere kaka katiba no otamo jogi mondo mi gitemie nitie moro ma kata kitimo gi wang' teko to utemie kata wang' teko be dwaro rieko kata kuo bende dwaro rieko Victor koro aparo ni magi to gin gik moko wanyal chuno godo katiba gima rachie gi katiba ni en jok manie ofis monego bed ni ng'iyo gini wuo kuom police brutality kuom neka oyaye mar obila ma ok ne timore kata mana kuom sani kende Victor we mano we wach mar police brutality bi e wach mar meko oyaye mar obila katiba owacho maler ni komak ng'ato to seche 24 onego bed no setere e doho koro doho ema biro neno prosecution biro kwayo thuolo ka gidwa ni mondo mi gidiye to judge mawinjo wach ni biro neno ni kaluwore gi gimo kelie mbele ne chik wacho ni nyaka bed ni prosecution kelo compelling reasons machuno ni nyaka ng'ani med tiele od ang'ech to ncha waneno chien kae kimako ng'ato ndala bich olal kode koro mae to katiba osewuoye koro ang'o midwa tim midwa lok sani mabiro neno ni wabedo gi telo moluwo katiba obila nyalo lal gi ng'ato ndala bich kendo make ma waseneno ng'ama imako ng'ato ni to kendo kiweye dhodo kanyo tichaki make magi gin gik man tok mar chik information kipenjo bilan to ji adimu nego kaka chik wacho waseneno pacho ka eka ji temo mondo mi suspend katiba kora paro ni gigi to kata wabed mana gi katiba machalo nade to ka jok matayo katiba no gin jok ma ok believe a rule of law etelo makare to chalo kanono makata wakao muma omiyo ji chike 10 kende ma Nyasaye omiyo ji 10 kende ma wacho ni kiki neki kiki gombo jaodwadu kata gir ng'ato luoruoru gi meru to mae ma ng'ato ka obeti ma dhi bet godo wuon gi monegi yudo nyathi matin ochung' yanyo wuon gi kata yanyo min mare kora paro ni gima duong' mantiere ka en the will
and the goodwill mar political leadership ahinya political leadership kora paro ni PLO gilange gima duong' monego bed ni gikwong ng'i en wacho adiera ne power en wacho adiera ni komak ng'ato to tiko 24/7 to gigine to kang'iyo jal machielo mabende gin godo gi Matunga mabende olonyo weche mag computer mak Matunga gi jok mamoko gin jok momiluor lakini gima koro dwarore ka en nyiso sirikand William Ruto gi sirikande mamoko mabiro biro adiera. Erokamano. Nitie wach midwa medo kodhi wach mana matin tu. Igedi gima ne PLO gi Dr. Matunga to gi osiepwa Isaac Kalua Green owacho ne gin weche mangima. To pile pile wawacho ga ni kete tim. Emomiyo ineno kata kwa wacho ni katiba ni funde ne mang'eny beyo. To pok oketie tim e yo maber. So ketie tim e weche mane PLO giri owacho bro nyiso ni mondo koro giwachie ni to ka wadhi mbele. To kuonde ma giwacho nonego betie lokruok. Wuothno itimo nang'o. Kendo adwa manyogi mondo waketgi piny mondo gipimna ni to wuodhni gin kaka gin. Giparo ni en wuoth monego chakre nang'o to rumo nang'o. Nikech mana kaka Fredo wacho punguza mzigo no koneno okoa Kenya nombe more piny rege becha no chungi koro ma to ginang'o gang'o magiseneno magisesomo e chenro manoseketie chien kacha mane dwa tem loko godo katiba magibro timo mondo odhiye mbele maber nikech adiera makende VOJ en ni nitiere fuon mang'owa ojiw eka wabro wacho ni wan gi katiba maber mana kaka jok manolose PLO giri otinda mono giri nowacho ni ena progressive ni ibro ga bere kaka timo sas medo sodo kaka sa medo sodo nikech wamedo rach ntiere kuonde mwamedo rach ngimo bende lokore koro waneno to gin mage ma wanyalo diorego to gin mage wanyalo bolo oko kare so bro bedo maber wabro manyogi wasingo ne jo winjo mondo waketgi piny mondo gigonwa mbaka mondo giwachnwa ni to mbele ka bro chalo nade. Erokamano. To akumu gikanye kore Mgajwang' Fred do medo wach moro? Adwa medo wach moro. Aparo ni bende wabua manyie Okia Mtata. Okia Mtata bende wagoye godo mbaka nikech Victor mana katike wi wach ni ipenjori bende nto ng'atni ang'o ma bende isetimo nikech mai wacho ni nyaka wasundu bende piny Kenya nyaka wasundu bende tend piny Kenya mondo migitim gima kare ka podoki iracho gimoro tipenjore ni inti wuon ang'o misetimo mondo mine ni gini otiko de yo makare mai momi winjo ka wacho ni kabeto bende Okia obiro godo mbaka en achiel kuom ng'at mosetemo soko piny osetemo dhuro koka utiyo gi court utiyo gi options tema ntiere mondo neni mantiere ni bende utiyo nikech ka okitiyo gima in godo matini bende yo makare to kata mi mana maduong' chalo kano erokamano nyakora Mgajwang' en wach mangima mokala ng'e ni thoth joma ni duto wach mar gombo loko pend chik mar piny Kenya en gima bende bro dhi nyime Kenya ka mangima molo to ne wach mar chiwo luor ne lemo kata bede adek mag sirikal executive nigi tije legislature nigi tije kanyakla ko judiciary gimiluongo ni doctrine mar separation of powers kaachiel kod weche ma jowete wa bende osewacho nyakora Mgajwang' en document madongo pod en gi ngima kendo yawagi olieko paro mar loko moko kuom gik magiwacho ni kaberno onego non matut to kendo okang' mokwongo nosetem to nogore piny ka ok kamano nyakora Mgajwang' mopogore kod mano tinende jatend migawo mochung' weche mag arita ma iye kane ochopo nyim komiti ma ochung' weche mag arita ne olieko ni kaberno ohinga ma obila okete wang' apaya gikone koro ibiro golgi oko. Unyalo paro kata mana sirikande mokalo jotend migepe mamoko ne osewacho wach maket kod ma kata kamano magite ne ochalo kanono. Bende nyalo bedo ni wach manyocha wachgi kithire kendikni dhi tie Kenya ka oganda ma jo Kenya osebedo ka yuago dhogi tieko ni kuondego obila osebedo ka tiyogo e yore mag choko pesa kendo buono chike mag wang' apaya. Ma kaka kithire kendiki ne oloso are eventually going to get rid of all roadblocks of whatever nature by 1st of November. Last month, or actually early this month, the president directed that within 90 days, we must remove all
roadblocks and replace them with patrols and other ways of achieving the security intentions that roadblocks do play. As a policy, Honorable Chair and Honorable Members, we have eliminated, the government has eliminated roadblocks across the country, and they are only erected on a needs basis. And before a roadblock is set up, permission has to be sought from the traffic headquarters in Nairobi, from police headquarters. The purpose of that roadblock must be defined, and as soon as that intended purpose, which is normally a security purpose, as soon as that intended purpose is achieved, the roadblock is dismantled. Gini samoro en gi kore mang'eny chalo pesa. Kawe thulo mari iwuoge junction ma kiwo Kericho ne, junction ma kodhi Muhoroni ne. Polise nitie kanyo. Kapok ichopo girene. Kache luongo nang'o jowa. Junction Thessalia kanyo moko bende nitiere. In fact, Nairobi Road kanyo from Kisumu to Kericho inyalo kwanogi. Laona 15 gi wiye. Jadong Audi oganda ndalo moko ne ogo koko e wang' apaya ma Kisumu kidhi Bondo. Ni jogo bedo mang'eny ahinya. Yedi vio je sama kanda mar Kindiki loso to andiko. Tang'iyo ni kiwuok Bondo. Roadblock mikwongo yudo ni e dho Rangawa, Kailija. Kia Kailija iringo, kichopo Ndori, kikalo Ndori matin. Kirie kona iluongo nang'o gidonjo game ka. Akala. Kapok ichopo Akala. Nitiere police. Police, yes. Kende ringa samoro kapok ichopo Akala bende nyaga yudo gi edho ka police makala kanyo. Yes. To kiyudo ka gionge tinyalo yudo gi samoro Riat. To kia kanyo to Kombewa. Kiwuok auka Kombewa stage kanyo ne gintie. Kia Kombewa kanyo kidonjo kia holo. Butolo ka bende samoro gibetie ka gikoki yudo gi kanyo. Tibro yudo gi mwalo butu Wema School. Kia Wema School kanyo dong gidonjo Kisiana. Yes. Kidonjo Kisiana research. Kar jo Kemri kanyo bende gintie. Kia kanyo to kikalo kichiegni chopo airport kiwuok Otongolo kanyo bende chaki yudo gi. The airport kanyo bende pod gintie. The airport bende pod. Yes. Gedi mago roadblocks karibu 7. To mana kaka iwacho de sirikande mosekalo bendo se wacho roadblock ne. Mar Kindiki ni okane gima bro tamo police di chunge ba. Kapo ni no wacho ni roadblock ni chuma mikete cha ni dwa no gol to sawa. To kano wacho ni roadblock ni kama police ochunge ndara. Ni mondo gol. VOJ igeni kama dhano donde. Magingeni ka tema wayude chiembo matinende. Bro bedo matek. Mano samoro Kindiki manyalo dhi. Ka gima ne tam Matiang'i golo. Inyalo paro chieng' mane Mtambai IG machon ma police. En bende ndalo moko nodhi korgi kono. Masakuka. Mochunge. Gi roadblock manoko miyo authority no bedie. Mokote. Tena IG mar police. Mokote. Mana nini ka kiwuok idhi kona kiwuok lu Kenya Athi River ka. Yes. Kori chomo kuma kori chomo kona madonjo Machakos turnoff. Yes. Area no. Yes. Okote akota maber. Ten IG ma police. Gijuoge Mochiwo. So gidi bwana gima ne tam Matiang'i. Nyicha wachonu. To kendo obila mang'eni winjo asade awacho ma giluor lich mokalo. Roadblock a lifeline mar police. Mane kigolo chalo ng'amo ng'ado lwet ng'ato. Kigolo gino bwana mani itieko joge ground. Itieko gi. VOJ awacho ne gaji ni ndalo moko baba na nigi matatu. To awinjo tigi duko nyaka change.
Dong nyaka jondara gi nyaka namba gi. Nyaka lo moro koro we kanya nyaka odira ni. Koro Germany odolo pesa ma Uganda. Koro odonga moro magitingo chaka chodhe chuogo pesa ni. Koro ambe arawara kanyo monda mosgi amosa maro kolge mbaka. Angise ni hata cruise sasa mimi nimetoka Kiganjo. Koro ako kolge mbaka mar wuondo ge ni ambe na achiel kuomgi. Tapenye gini tundara chalo nade to gimbe nage nodianga book. Kuru hapo imekauka. Ule jamaa ametuwekea pesa ya Uganda. Koro kina. So bro bedo matek. Vioje. An gima wacho me Kindiki onego kuo. Odego wach di county ka county. Onego define ni road blocks gi gin mage tilando ne jopiny ma japiny ong'eyo. Nikech chik wacho ni road block nyaka bed gazetted. Nikech mahinyo japiny ahinya. Gina moro machon ing'eni ni goga mbaka moro ni police kitiyo police tinyalo wuok awuoka tikone minodi ni kod niket pikuona duogo. Tidhi mnendara tiduogo gi ring'o kilo to gi mogo. Kech mano ne wacho ni yot ne gimari yuda ng'owa pesa. So road block gi chieme mang'eny. Mana dira makende. Gima no onego tim, ok iwach ni gigi golo. Kech sami wacho ni golo gigi, teka koro gidwa ng'enye. Iwacha ni county ka county oland ne jopiny. Ni kiwuok Bondo tidhi Kisumu to road blocks wadwara adek kende, tadek gi gin kama. Chami di chiel. Ibedo gi ng'eyo mibendi ikuri. Ma police chami jo county bende chami para mtoka mawuok Nyaweni mwuok Siaya. Yes. Dhi Migori. Kiwuok Siaya nyaka ichul pesa. Luanda kacha ichulo. Okwegera kila Sinaga, ichako gi Sinaga kanyo nitie. Ng'eya nitie, Sinaga nitie, kidonjo Luanda nitie, Maseno nitie, kiridori donjo Chula Imbo nitie. Kigo kono Jola nitie. Kangi donjo research nitie. Airport ichami. I mean, to mai momiyo Victor mai momine no jok maloko wand matatu keto komar sambaza. Nekech ong'eyo ni koda tingo ji matin kata tingo ji mang'eny adhi gol nyaka gol. Koro Victor ma king'iyo gima miyo gini bedo malit en ni achiel kuom masiri mwaseneno ka medore ahinya pacho ka en nekech makosa ma samoro dhano timo. To jogo ma ochung'e weche mag nyamburko to sama ng'ato ong'eyo ni kata tingo mana ji adito gimedhi tima mbele onge. Sani Victor kiwuok jogorod kibiro ka to kigika Makadara kanyo to jogo chalo chiegni 20 ndara. To king'iyo kaka gidado matatu e kind geche mamoko. Kaka gidado matatu to kibiro kanyo kichaki gik Makadara roundabout, kichaki ibiro kanyo e gik stadium gintie. Kichaki biro roundabout ma kichaki biro roundabout ma mondo idonji industrial prison kanyo bende gintie. Koro gima Kindiki ndalo moko ncha ne jalo kero wuon kanja ne wuoyo to ncha ne otalo bila moro manie ndara to en powerful makata minister nyocha ne ok nyal riem ne ok nyal miye transfer. Eka bang'e statement ncha nowuok ka minister mar road ni nyocha no setima ng'oa no sirebe. Koro nyisi kaka jogi powerful to gini en chain. Ok no bila mondo bila bed gi chir mar choko menda e ndara masani 50 tinde ok gikawo. Mano neno ni chae. Sani kuom matatu gikawo 100 ka dhi mbele. En gima sani timo openly ma onge luoro. En koro sani koro ok en corruption. En gima sani en ratiro mar obila cha mondo miye kendo maka ok imiye to rudno ok inyal. Ma osemiyo ji mang'eny oweyo wand matatu. Gin be tinde gidonje hand matatu no gin gi mitokni magge. Gin gi mitokni magge. Ng'ato ng'eni macha mtok crew. Mano ok mul. Mano ng'eni mano mtok crew mano ok mul. Koro aparo ni to mantiere ka en bur ma kidwa bi to ji mang'eny nyalo hinyore. Nikech olaka nyaka vigilance house ka. Yes. Mondi ibedi e ndara no kako bila Victor kigo mbaka go bila kichwago ga kod gi mbaka. Mondi we ndara kende. Mondi ibedi ino bila Nairobi ka. Mondi beda bedo bila Nairobi ka ma okoteri lodwa okoteri kamoro nono ntiere game kata tugo motugore ma mondi bedi ga kaiga. Koro mondi chaki bed ni dhi e ndara idhi chung' e ndara kigo kod gi mbaka to nyisi ni ntiere kaka ntiere target mobila ni nigodo. To ntiere target mobila ni ok mare kende. Dweche 2 mokalo nwaneno obila mane omaka Outer Ring Road ka.
Outer Ring Road kae but flyover ma pipeline kanyo ne wach ni gino bila moa buruburu okinyi gimoro nyango kama jogi oseloso omenda maloyo 15,000 giyweyo godo no mak gi okel gi police headquarters kae nyaka sani pod ok wang'eyo ang'o mane otimore negi ginie tich kata gionge tich koro aparo ni mae to tuk nyithindo mae tuk nyithindo ndike go kora Ero kamano opogore kod mano Professor Kithure Kindiki kapo ne ntiere bunge mar piny Kenya Korongo Jwang be ne olieko ni weche mag siasa gin achiel kuom gik mane okelo koko mane oweyo ka kwan jari jowito ngimagi e tong' mar Kisumu County kod Kericho County wach ma bende ok omoro kuom jokanyo mag komiti ma kamano Nyakorongo Jwang iye kanyo bende ne ogolo kwayo mondo PS mar arita thegre kod weche madhi nyime matemo loso kwe e kind dhoudi modak e tong' ma ne timore kine one PS owuon ne odhi chuo wang'e e pap ma bende koro sirikal koro gero ne ikruok ne nyasi ma tarik 20 dwe mar 10 higani mar Mashujaa Day. Kama kaka Kithure Kindiki ne oloso e wach mar kwayo PS mar mondo mi kik donjre weche mag Nyakach gi Kericho County. Kama kaka nowuoyo Nyakorongo Jwang. We will depoliticize the process, will be neutral, and we will do what is right. I've even asked my PS because he comes from the neighboring area. He's in Kericho today, but I've told him to stay away so that we use the other officers we have who are not locally from that area to make sure that we clean that mess. It's not looking good. Jibi inyalo bet ni en okang' maber mar kwayo PS mondo othegre kod wechegi bedo ni korembe wuok e kaunti ma Libamba gi Kisumu. Igeni PS okuok e kaunti ma Libamba. PS en wuod Luo. To weche go mako joluo to mako jolang'o. So apani en gima ber nikech kata mbele kanyo ne wasewacho ni kit siasa makoro nyi wacho mi wacho ni inego jowa to PS oling'aling'a ok ber nikech mayo PS chir kod chia mar dhi donjre gi wechego nikech kodonjore to jolang'o bende bro wacho ni nikech jou nyoywak emomiyo itimo ang'o e donjore. So ananeno ni en gima ber nikech serikal bende nigi chenro, serikal nigi kako pangore. En gima ber kabisa ni wachne PS mondo jo siasa manyicha go koko gi nyingi ong'e ni en okwaye mondo tim ang'owa owuogi e wechego owene jomoko. To gima ber manya neno ka county commission ma Kithure Kindiki wacho en ni nyoko no osekwayo regional commissioners moko ne gini ka kuo moro amoro timore to in regional commissioner kapo no koduok dhok kwale Kalango kwale Kalu to in emibro tim ang'owa in emibro bedo gi answers nikech security mana kaka nyicha wacho cha nitiere intelligence mang'eny michiwo kok gi act on intelligence to gine magininde ang'owa ninde tich. Erokamano Fred. An pana nyalo nene mopogore gi kaka CS nene gi kaka Senior J bende nene nikech aparo ni mondo mi William Ruto ne yier PS Omolo nong'eyo ni en a professional en gi lony makare okapano gik kama nika koro an jaluo to adhi e lweny mane kind joluo gi Kisii kata Kisii gi Lang'o to abedo ni okan professional enough manyalo nindo nyakonchiel okonego bed ni ijaja gi kumae ananeno ni ka ng'ato nigi tich moromo to onego bed ni ka joluo emotimo makosa to PS Omolo ka kum mar timo gini ni e lwete to nego tim atima ma joluo gi bende oneni ng'ama otimo makosa ni gini otimore ne makare to ka jalang'o man gi makosa kapo nono ni nitiere kaka jolang'o nyalo neno ni PS odonje gino taparo ni kare gi question lony ma PS ni godo to kata mana bedo ni kero wuon nyocha noneno no o trust gi pound nekech pod onge record moro marach nitiere jotelo man gi record moko maricho ma samoro ng'e gima no wacho kamoro taparo ni PS wuon doge pod ok opusore mo wachie wach marach kata mone ma samoro wanyalo pimo gi jotelo moko ma pacho kae ma samoro setimo gik moko maricho kuonde mamoko kora paro ni mae kaluwore gi intelligence mane gin godo samoro ne gineno kamano i wisdom margi kata kuom rieko gi giwegi ni mondo mi kik PS donjre gino taparo ni bedo ni PS en ng'at maya Kaluo
to en ng'at mane nyalo konyo nikech kobiro to nyalo wuoyo gi jogi monuang problem matimore kama onyis jowa ni mae root cause mar gini ma jogi winjie nikech ong'eyo gima timore kanyo nikech achiel kuom gik momiyo katieko neno problem ne bedore Baragoi gi kuonde mamoko ni kawo ng'at maonge gi experience ma ok ong'eyo historical problem man kanyo kata kawo obila Nairobi ka jatend obila Nairobi ka mokia kit ywaruok mosebetie kind jogo emitere to terrain mar kanyo ok ong'eyo. Koro aparo ni ng'ama ne nyalo konyo gino mondo bed solve onge ng'at manyalo konyo kata kech mana kindiki wuon samoro bende okia gima timore kono onyalo mana rely on intelligence mabe samoro jogo ng'eyo kaka chiwone. Erokamano. Ne wanyalo go mbakani matut nyakora Mgajwang' sa maneno ko ng'adwa ka en saa 4 okalo kod dakika 7 mar okinyi ma kawuono. Wach mari mogik friend. Victor dagone mane jowinjowa gi jok maneno ahero kamano kendo gimeda kete mana Ramogi TV gi Ramogi Radio nikech wan wapedhe kaka en samoro kineno ka okodok kori to okero marwa nikech wan wakete mana kaka jofwambo en sani kora paro ne jombe ariyo ka pod ok owach ni omiwa gimoro ng'ama miyo ga ji gimoro joma wacho ga ni miyo ga gimoro gin dak mege gi ng'ano amanyo ng'ano nikech akeno se miye meka didi mae godo to gima temo wacho ni kineno ka samoro kodok kori to kiny samoro nodok kori nikech mano e adieri mar to gimineno kotamo ng'ama nigi lake kayo in mirafu kikitem. Erokamano bioje. We akwonga go erokamano ne jowinjowa gi jonenowa kamoro amora ma gintie. Ahinya to osiepna kendo wuonwa. Iluongo ni Kevin Oginga. Mano wuon jaduong'. Omaka kama tek. Kor mbui ka osiemo wang'a kaka ng'ama wuonwa mora wacho to erokamano Kevin kuom nenowa kendo winjowa kaka pile chenro mar kaka wanene ka ng'ama gena ahinya vioje nyithindo dok sikul to mana kaka pile wawacho ga ni ting' mar sikul ok en mar japuonj kende en oriwo janyuol to oriwo japuonj jonyuol watim karwa jopuonj bende utim karu nikech wang'e ni nyicha nitie lokruok manyicho wachi ni bro bedie somo ka gin lokruok madwaro ni ji oti kanyakla en mana kwayo na ni jopuonje to gi jonyuol to kata bende gi nyithindo bro tiyo kanyakla mondo waber somo ma e piny kanyaka erokamano nyakora Mgajwang' mano yo moyedhe mar tiko chenro kinyi mano makawuono pod otimo mos ne familia mar George White Obala gi mama Jerusa Obala joma ntiere dala mar Uyoma Katwenga karero koda tho mar Damaris Atieno Obala nyamin Roslyn Obala watimo mos makende kinde mabende koro utimo chenro makakor kacha mar koe kare mogik mar yweyo nyakora Mgajwang' siling 20 ndalo 20 igni 20 tine nango ne in kete mane Ramogi FM gi Ramogi TV biro ng'eyo nango malose okinyi makawuono ng'ama rieko ula nena obiro kendo biro bedo mapek meli kaka jawa moko osebedo kawacho ka kamano riti makawuono nyinga en Victor Tino Makajo mo bedo kod odiochieng' maber kete mane Ramogi TV kinde ka kinde bwana ilo gongo ngati ne ngale Negani karani chambe kendio gimoro mabiro biro warito kendo wandigeno aparo ni nyajimbo nyongo pod bedo chumbi erokamano kosa ikore to wana pedha kajo kama erokamano pochi pa arme ka chiwe mudho bas achiwe ler mayiego erokamano nyakwara bugiriti makawuono bende kinya paro ni na bed kod governor Masia County James Bob Agri Orengo Ramogi FM kochakore saa 1:30 nyaka saa 3 kija siaya koro chaka koro penjo mari chon wamoka wapimo ni gachiel sirikal manyalo reso timango tango magichano timo Kaka Wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai.
We understand your dreams and we are powering them by having fully stocked shelves with all your back-to-school essentials. Naivas saves you money. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Jwang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwara Ramogi Jwang, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore Nyakwara Ramogi Jwang biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surabaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jai Lieta, mana e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar Pado Manyien. Nyakwara Ramogi wuothie koda. Mabiro biro ni wuok tich nyaka Ngeso. Chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Nyakoronga juang dakika na pagaboro tok sangwen marokinyi arwakini machiegni e chenro mano mar mbaka oromo. Manaka nyalo duoki chiene chien tarik 27 dwe mar aboro higa mar 2010 katiba nochak tigodo e pacho kaendi. Mae juma makende nyakoronga juang mabende koro wahingo higni 13 ka piny Kenya tiyo kod katiba manyien mano mar 2010. Odiochieng' manyoro kata mne weche manyien mabende wakiloni okinyi makawuono nyakoronga juang nitiere group mabende koro dwaro mar mondo mi lok katiba. Group mabende koro wacho ni nitiere kata mana weche madirom 7 mabende gidwaro mar mondo mi loke katiba makamana. Kenya koronga juang kaluore kod in nene nade. Mano group moting'o josomo, josiasa, kanyakla kod jogi makedone ratiro mago ganda. Pachi hioronwa le mago temachoka rede kauchiel nono kata mbui mar Facebook, YouTube iyudo wachiel kachiel mano Ramogi TV. Tudri koda bende mbui maga iyuda at Sharon Ongao. Kiny makawuono ayudo thuolo makare kantiere kagi Professor Dr. Fred Ogola mabende en jatend operation Linda Ugatuzi. Harwaki ni machiegni. Iro kamano Sharon. Kosa mawiyo wil godo en okil Kamaloka. Mago duto ng'en tinde ing'eni iwacho no degree achiel okoromo. Nyaki ikaw mang'eny nikech tinde no kantie weche mang'eny kino aki okili kende okoromo. Kini ng'at mantie weche mag omenda okoromo. Nyaki riu gigo duto nikech mondo riemb wach mar leadership ma Kenya dware ni bedo gu knowledge gik mang'eny mopogre. Yes. Nyaka sani daktari nitiere dwaro mar loko pend chike kramna katiba ipacho kaendi. Pachi nango kaluore kod okang' makamano. Kalure kod kaka wachaki paro kachingin an jatelo mar operation ni Ugatuzi. One kane ne election osetumre immediately. Bo William Ruto bedo declared the president. Na ng'iyo ban wangono the constitution take a lot of loopholes. Ma wane waseketo bill mara ma 2022 amendment bill mara ni change katiba. To neji wacho na chako wacho no koripo beni wacho na nyisi katiba ma Kenya is due for review. To jinopi nga now eventually jikawa nuango ngani gimana wacho kenen kare nikech mokwongo I bill marwa ne wa propose no somebody after being a governor okunyal bedo senator ma oko yueyo for at least 5 years no gimotimore gumandago en no bedo governor okwalo pes Joa Shingishu koro en in senate to senate moripo en oversight gimana otimoga in the county mano is one of the things we propose ne wa propose kan Deputy President ma Kenya okoripo bed and immediately after his bosses were office to Kenya no bedo president gimoto mrego Ruto ni emomi wan go tab wan go ni nikech en kinde kalo konyo Uhuru Kenyatta tiyo no campaign ga koro sani kaga chagwa ni office kaga chagwa ochako campaign obro divert attention mar delivering for the people of Kenya to koro jini campaign Koro gik moko ntie mopogre mang'eny kendo weche moko ntie wach mar ward fund ne wadwagan kila ward obed gu ward fund ma governor ok nyal bedo ne eno dictate nu MCS gimoro bed ne timo ne wacho CDF was illegal but CDF wanted to be entrenched in the katiba mondo kete under public finance management mondo kiko bed pocket money mambunge obed pesa mitiyo go manyalo bedo audited according to the Public Finance Act. Bas ne wacho ktan sani wante kod sirkal iweche ma ikiwango ariyo donge ntie sirkal mar county to ntie sirkal mar national government ingen wante kod 2 levels of houses 3 ingen wante kod county assembly
one take called Senate, one called Parliament. Ang mommy one take called 3 levels of representation, yet we have 2 levels of government. So no, we have too many representation in Kenya, so the taxpayers are suffering. Over 77% more taxes more collect what you logo Sara. To pay some development onge. A moment we are staggering. There are so many issues. But the other thing why we need to amend the constitution of Sani, Parent Sharon ne wante could give me parliamentary system of government before the 2010 election. And we experimented called Mar Gimilongo pure presidential system. One only in Ogti. Nikajingato Kosebe the president or rule all the 3 arms of government. Tepani mar mondo mi katiba mar higa mar 2010 mar mondo mi koro na oganda odhi referendum inyalo kata mana paro na ji oluto ombulu kwana tamalo 67. No vote yes mar mondo mi katiba loke ni loke kaluwore kod tulo ma bende no nene pacho ka ndi yiero mar higa mar 2007 nyaka sani kingiyo kram na lokruok ma bende neno nyaka sani kotendre kod weche mag yiero di wach nango. Ana neno ni katiba ntie gimane waneno maberi katiba no gimane okelo no en devolution. Lakini the system of governance at the national level no ketho. Nikech neno king'eyo ni gino ok nyalre, ntie in parliament gilongo majority and minority. Onge government and opposition. Inwang kolosa nika cabinet secretaries they got parliament no give questioned by the members of parliament. That cannot happen under pure presidential system. Gino bedo impossible William Ruto with impunity. Makoro gin mana gik moko mochuo gei. Koro ochako ga chuo nyiso tie gap mori katiba ni mori pobeni loko. Basto kendo kingi watchman win and take it all. In non BBI no propose no we cannot go to the election we win and take it all. And one issue of the deputy prime minister ntie gimilongo no prime minister ntie leader of opposition. Basti no kendo no William Ruto be non wango problem no kose donje serikala kaka do tiyo tame koro create illegally the office of the prime secretary. Again no Sharon ne wadi court as leaders of Operation Indo Gatuzi, we have challenged in court. And there's a hearing taking place on from 10th of his Mam Davadi. Wacho kutano kalo record kaka cabinet obede constituted, it is unconstitutional. Nikechintie onge 5% majo mongo olcha to onge ge gender ma male over exceed 2/3. Mano katiba bende okoyi. Koro nyiso nitie a lot of illegalities in the government. Emomi ino wango no saniwe chematimre bomas William Ruto no problem kaka uripo ben kaka do lo katiba ni mondo konye mondo govern. Raila Odinga bende dwa no loke mondo nwang kaka obe onyalo nwang kaka onyalo bedo gumbi isrekal mar isrekal masani dhi mbele. Kwa hiyo kila ng'ato nwang ka gini oktijo piny mbele nwang no pesa no wondi gini okel devolution to no kel mna positions nikech nwang ntie CS for ntie minister for health to onge yen onge yath. Pareni you are the minister of health in a county like Siaya or Homa Bay or Bungoma, lakini yen onge ntie mna position mangate chulo msala lakini chieth to onge. Kore jo piny penyeren wadwaro chiethu kose wadwaro minister for health. Ingeni gigo gima chando nikech government ma Kenya, imagine Sharon 65% of the health budget remain at the national level. Yet no health has been fully devolved. William Ruto tell na 35% of health budget to the county, yet 65 remain at the national level. Nigo actually now gain research called strategy. Research and strategy, do people get medicine from research and strategy? Maybe research should be 10-15%. 85% of the money represented the county mondo chiedji. Nikech chiedo jidwa yen. If the government hospital thing is in imi prescription thing is in koro de dwa yen go. Yen go no wangre Kisumu. Ini wo kata Ugenya. Mondi wo Ugenya Bishop Siaya. Basti no wang prescription. Basti the Kisumu the nyewe yath. In Maoka, availability my yen is more expensive than even yen themselves. Makoro higini apaga dek mara katiba chakre higa mara 2010 kaluwore kodini wakili dimi kwa nata maladi tiye pacho kende. Ananyalo mie iwacho no leka scale ma 1 to 10 anyalo mie 4 lakini 4 nyiso no the katiba itself was good. Ntie a lot of legislation mori for beniti mondo katiba obed ilongo enactment of the constitution. Nikechingen katiba nyalo nyisin you have right to water.
You have a right to education. You have a right to health. Lakini nitie gimoro for beni pass in parliament as enactment mondo nyisi exactly dinwang yer nadi. Nitie so many rights makatibo miyowa. To kaka duag nwangi ematek. Ngato nyalo nyisi ni you have a right. No, for example, wacho mara la ne wacho no obro no people have the right to directly execute their power, sovereign power, or indirectly, don't they? Indirectly, katibo miwa. Nikechi iero wabunge, iero senator, iero governor, don't they? To directly okomiwa. Cross signatures magrai lakcha onge kaka katiba oyiene do tero gikanyi. Koro nentie enactment monyisine seche mi collect 10 million signatures ibiro tero gi office ma hama tibro tim gi hama. Koro nitie gik moko mang'eny moripo bed enacted to ananyisi jo siasa gi otumo gino intentionally. Nikech neno inyisi ni inte kod thuolo ka mbunge mari ok ti inyalo luonge. Donge? To kaka diluongo mbunge bodog onge. Nyisa constituency mora chakre 2013 katiba nobedo passed. Ng'at mose luongo mbunge mare. Onge nga mose succeed. Nyiso no the enactment poko timre moromo. Koro momi wale wabet piny wang'into. Okinyalo wuotho higni 10 kapo kibet piny big timo taking stocks. Nu awuotho nadi. Kanyo mwadhi maber. Kanyo mwadhi marach. Kanyo mose hinyowa. Kanyo mose konyowa. But to ingeni, the world has changed also. Since 2013, where was the global economy? COVID had never been there. Don't you? The issue of cyber security has never been there. Which Russia, Ukraine. The world has changed that we cannot be working with the 2010 constitution. And then lastly, can you imagine that American constitution has not been changed for long, but when they did the first constitution, within 6 months they amended the first constitution. South Africa amended theirs within 2 years. India not Margi within 8 months. One to Aritoga, 10 years. For me, it is overdue, and the issues are too many. To Bastingen, Muria Bobendo said on the Kenya Mangenu, Jomwa Yero, Kirango Kata Parliament Sani, King Yaba Bungego, Ingio Kata ministers go, Jogo, Gichal Jok Manyalu deliver. So we need to find a way we can bring back people. Pariano. One take or minister no magoha, isn't it? No head education, don't you? Yes, Mosenindo. Ningi your CV mar. Nagin pages mangen. Aya, sani minister my education CV mar into pages adi. Koro ingi no ingi what my internal security, don't you? Ningi your mar matiangi, don't you? Record track record mar matiangi. Ngiye ngat mantieni. Koro ineno gano wadwaro no walok man wakel mondo wabed govern grieko Solomonic rule. Wa remove rule by thorax. Nikexani rule wag thorax. Try me, you'll see. Anybody who threatens you, they don't have a brain. Sani kata Sharon, kata hachini intake of Jahudi, don't they? Ja ot ma threaten I nisonongo grieko mar trying to lead the family. If you have wisdom, you lead the family wisdom. To kiachon temie ibronena, you'll know, you don't know. That is not leadership. One leadership that is about governance. How can we strengthen chapter 6 of the constitution? Nikech mane na chiel kuom weche mabende koro nitiere group mano mar jolony giluongore ni Eminent Kenyans kotelne gi kanyo kod jalony kata mna iwacho ni okila mano mar weche mag chike Pielo Lumumba. Achiel kuom weche mabende gidwaro mar mondo mi kete katiba kata mna lokruok mabende otim en telo kod bidhruok mabende lose. Yes, imagine kata the ineno which watch ma Sakaja, don't you? Sakaja no watch no ongo code degree, don't you? According to chapter 6, it was a requirement of ethics and integrity, don't you? He did not pass the test, but he's a governor of Nairobi. Look at the election that took place in 2013. William Ruto and Uhuru Kenyatta were at The Hague, but they were in the ballot. Means that the chapter 6, which was done before the election, manentie ikatibani, ongo guteko manyalo tamo ngato timo gimodwaro. Neno, ntejo mosele before parliament, kaka DCI, sanimu go donge. Donge no onyise no or declare wealth mare, or time already declare parliament. So he's working skillfully. Ntie many things ma chapter 6 no, ma are not being taken. In Kenya saniki ningu pesa, to muriambo mari jiwinjo ken chalkadir. To kiongo go pesa,
To katarie kon min gono onge ga mawinjo. We need to reverse this thing. Yeah. Magulu tute waburo bedo kwa ngionya kwa romge juanga dakika en pradeko dario tok sangwen marukinye ote ioro nwala imagwa magote machok aria dek au chiela no kinyi makabunu wapenji ni iye mar mondo miotim lokruok ne katiba ipachoka indangeni wakili bende wangeni kare mar 250 koda berio donge mano mar katiba mapachoka indi wacho ni oyie mar mondo miotim lokruok mano kosechok sai kata mana signatures madero milion achiel kok manya kwa romge jwangu we wakao yuyo matin waduogi mathoth bang' yuyo matin. Bende gin gisebedo ka girito param maber koso girite. Ka param ne gimor kata kongigo. Kata ka ngimane bobedo maber kata marach. To bende ka poni param yudo hera monego beno yudo. Gigo duto te wan nyaka warang maber. Okadu we wachni. Now it's up to you. You have to decide. Kaponi in ibro yie gi wachni e yo mamuol. Kata ka in idwaro ni wan wagol lweny. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyo gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penyo mib nego dono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Pur mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur, generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riuri koda lori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, sa 1:45 otieno. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua, it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Nyakorom gajuang dakika en 36 tok sangwen marukinyi machiegni okang' mar ariyo kiny makawuono watu wakaluore kod dwaro mano mar loko katiba mapacho kaendi mano katiba mano mar higa mar 2010 nyaka sani higni 13 ka bende piny Kenya wasebedo kwatiyo kod katiba makamano kok manyakorom gajuang na penjo Embui mar Facebook kacha ni bende iye mar mondo mikatiba makama indio loke. Ahinya inyaka luore kod dwaro mabende group mongere kaka Eminent Kenyans dwaro mar mondo mioloke. Kinyalo mna ketina moko kuom ote mar mondo miaso makapok wadonjo e thoro wach machielo. Odeka, iwacho nang'o momiyo ni wadwa loko katiba to nitiere kuonde moko e katiba ni mapoko tiyo. Aya, kopegore gi Odeka, ote machielo Eriko Witi, wacho ni Sharon Musnawendo, aneno maber, to wach penj, kata lokruok mar penj to onge, nikech kuo mar penj, to nyaka giko piny mar Kenya, ok bi rumo.
iwacho ni nouma mar Rwea. Erokamano ahinya. Ote machielo, nominated governor iwacho ni katiba ni to dwaro mar mondo mi otimne lokruok moko. Mano be ne owachore kinde mane jopiny odhi ombuch paro ni biro timne lokruoke moko. To mane nadier nikech kare 257 mano mar katiba mar 2010 oyie mar mondo mi otim lokruoge mamoko mana ka ochok sei madirom milion 10. Hosbon osawa iwacho ni katiba iko sawa maonge lokruok madwarore. Erokamano ahinya kuom ote mari. Asomo ote mogik. Sharon Ngawan gombowa en ni oket e pend chik ni thumbe mawawinjo e pacho kaendi 80% mana tamalo 80 obed magwa mag pacho ka jathum nyaka deo. Magi gin koro oganda mabende koro biro gi paro mopogore mabende gidwaro mar mondo mi lok godo katiba. Kwa kamano kanyalo mna paro nya koro mgajua kinyalo mna ketna mana graphics more ya mokanyo mar mondo mi anyisi ginore mabende jolony geto mar mondo mi loke katiba. Gin gik moko aberio weche mimenyo e lokruok. Achiel, telo kod bidhruok. Mar ariyo gidwaro mar mondo mi ranga yiero maduong'. Wang'eni bang' yiero higni 5 bang' thuolo mar higni 5 wach nyaka bedie mawuok tok yiero. Kare mar adek gidwaro mar mondo mi jiw thuolo maromre e telo. Makaluore koda gineno kata na oganda jolony makama gineno ni nitiere dhoudi mamoko mabende yiere telo moko iweyo oko. Mar ang'wen gidwaro mar mondo mi los maber od bura mano mapacho kaendi. Mar abich bende gidwaro mar mondo mi los maber tend gwenge mapacho kaendi. Mar auchiel nyakwar mgajwang gidwaro mar mondo mi los maber sirkal mamalo. Ka mar abiriyo gidwaro mar mondo mi ranga kendo duol mano kata mna duol makatiba opuodho. Koro mago gin duto te mabendi biro bedo kineno ka ringi bath TV ni kanyo ibiro bedo kikonyo asomo. Daktari kineno kata mna weche ma jolony geto. In beda ngini na chiel kuom jogweko mabende osebedo ka ngi weche mutendre kod katiba. Ahinya ka itelone operation Lindo Gatuzi. Ahinya na pachika luore kod weche abiriyo ma jolony kata josomo dwaro mar mondo mi loki. Ayie kod gi weche ma magiwacho abiriyo go duto. To en mnanu koro exactly ang magidwa loso I weche go. Ibro ndike nade nikech ng'e katiba nyaka ndikna this section will be deleted to this section will be inserted. Koro mage koro marito details lakini ng'iyo chan the devil's in the details. Ing'e kata loso kita koma I katiba nyalo change katiba duto. Koma kod full stop nyalo change katiba. Kata kami example kiwacho no wach mar election iwacho gano election should be verifiable by counting and transmission. Ina wacho no. Kiwacho no election should be verifiable by counting comma transmission it is totally different. Nikech ng'en kiwacho no counting comma transmission nyiso no counting has more power over transmission. To koket transmission comma counting nyiso so long as you have seen on the screen who has won that has power more than counting. Korengeni the devils can be the details. Jogi wondo ga imana nyisigan according to me Sharon. Gimori po arang maduong mogik. Eneni what has been the philosophy of doing the amendment of the constitution approach man mwaseti yogo ang momiyo pokwan wango gimwadwaro. Nikech kipenjo jopiny ni chakre ne chak loko katiba. Usen wangango. Pan penjo no kagiduoki gibro nyisi ni wan gimwasen wango en nanu wasewinjo nitie devolution to ber devolution pokwan wango. To mondo wan wang ber devolution ang moripo beni watimo. Iwinjo ka ng'ato wacho thumbe migo I piny mamwalo ka. Oripo bedno 80% nyaka wuog kowuok kuom joluo. Moro bedo bire weche mag penj bende. Ineno weche mag penj gidonge. Koro ino wango nitie jo piny the fact no they are poor okonyiso ni gifuwo. Jo piny the fact ni gidhiero okonyiso ni gifuwo. Ging'e gima gidwaro. So public participation in the process of constitution making has been very poor. Nikech drafting timrega basti olo ni koro inusom. Ng'ato ko olo ni pages magin 30 pages. To kech kai ani some 30 pages aji. Kor emanyisi in public participation poko timre maber. Mar ariyo akwayo no dware kaka wan eminent persons madwa loko katiba ni wabedo grieko moro no we first of all set up an independent body which is independent from the government, is independent from everybody so that any other person has access mondo bendo gol information mare
mondo en dwache mar loko katiba ni ang' mo dwa no lok, ang' mo dwa kik lok. Nikech BBI cha ne kara ilo dinga giseromo kod Uhuru bugi chwado lwetgi kamera achiel ne giwacho ni giloso BBI. Nikech ang'eni ma okelo okang' mokwongo mabende koro katiba dwaro mar mondo mi loki. Mano okang' mar ang'wen. Yes, mar ang'wen. Bas kane giseloso BBI no giketo secretariat to bang'e giwacho nu train osega Woki station referee ni is train koro jomoko gaga koko outside the train to bas gacho nobody can stop reggae. Koro nobody can stop reggae no was a little arrogant, but eventually reggae no nobody stopped. Koro this one ripo wachaki ka kila ng'ato ni ibas. Mondo ng'ato kik bedo woko mabas. To ka kila ng'ato sebeti ibas ni koro kila ng'ato golo opinion mare mondo kik wabed ne ka BBI koro kan katiba ne koro chopo sejami dhi loke koro ng'ani odhi court, ng'acha odhi court, high court, Court of Appeal, Supreme Court. That is a waste of time and energy. Basto gini bedo ripo na tume pio mondo kik tume towards the very end ma ka wadhi timo election ni kore kake no wadito gan outcome mar amendment timre nade nikech ni BBI no team makoro chopo less than 2 years to the election e makoro jiwachan akoro wawere go BBI mondo atum campaign wadwa mondo katiba ni loss chon ka idware the end of it should be end of 2024 mondo 2025 2026 koro watumo enactment of it in preparation for the election. Nikech ingene kasani ka jomo kwacho en gidwa medo counties gi. It's a joke. Ingene kila ng'ato dwani kila tribe obedo mare mano is now dividing the country. Paro mopogore mabende osewuok nyalo na paro kinde mano mosekalo bende nitiere paro mabende osechwala mar medo limit mano mar jatend piny bende sinjo gwenge mabende dwaro mar mondo mipogi neno jal moro mabende nobiro gi paro mar mondo migori gi Kuria koro Kuria bobed county. Ana nyiso jopiny no there is no need of having too many kings around you. Nikech them kata Israel no wachi ni Nyasaye ne ka iudwaro king abro miu ubro neno rachne. Sani jok man also me governors or semi-governors magin some presidents in the villages, are they feeling good? So what I'm trying to say is that what people want are services. Nikech devolution no ripo no kill services or kill resources or kill representation. Being overrepresented is being overburdened. You know, for example, there's a state in the US which is called Texas. Ntie called 28 million population of Americans. And ntie called one governor. One kani, ntie counties moko makocho pokata 1 million, ntie governor, kaka Lamu. Donge. Why do you need a governor there so that his salary, his staff, his office is sucking money from the people? What people need is resources. That's why Operation Ogatuzi we say, hekima mashinani. Rasilimali mashinani, matunda mashinani. Let us not be so much of a burden by too many representation. One go bunge mocho for 290. Really? In fact, in Parliament, if everyone is speaking for 1 minute, that is 290 minutes. And if one of them talks for 5 minutes, even Parliament proceeding cannot be done in a day. Decision making takes too long. Let us just look for what do we need. But these 3 houses of representation, we don't need them, according to me. Tiparano wakili kalure gito ruach mwalose, okang marloko katibani, gisa niko rentire duaro mara choko 6 million achiela, nyalore? Ayot, don't go operation to get used to choko 7.8 million. We have even gone to IBC and asked IBC to accept our signatures to give us a commissioners are not in office. Sharon, I can tell you, what is needed in this country is a very simple thing. Good structure of government. That is the problem. If we can change a structure of government which does not interfere with independent institutions, Kakasani, why is it that we don't have IBC? Nikej politicians do not want them to be in office. How can you have an independent commission that cannot run their issues independently? Imagine IBC is not there, yet it is called Independent Electoral and Boundary Commission. Do you believe it's independent? No, I'm saying you cannot be independent if someone can remove you from office. Anybody who is independent, for example, the day I left my father's house and built my own house with my own gate, I'm independent. I can tell my father when my father can't ask me when I need to come back to my house. So IBC is not independent. In fact, there's a book I've written with 11 criteria showing what is independent. 1, you must have independence of finances, independence of tenure. That you are tenure, someone can just come and cancel. Independence of physical security. Independence to legislate what you want to do to support you. So
there are measures. I'm not talking theory. I'm an economist too. We have 11 indicators to show whether you are independent or not. For example, if you're in your father's house where they're paying your fare, paying your school fees, and paying your food, you cannot say independent. But if you are financially independent, you are locationally independent, means you have a place where you can sleep if you want. Then you can say, I'm independent. You cannot be independent in your father's bedroom. So I'm saying there are criteria to show we don't have independent institutions. And if we structure that way, and we look about separation of powers, that's why you have the arms of the executive, we have the judiciary, we have the legislature. It works, but currently the president has created State House as the one that rules all the three arms of government. You saw when during the Finance Act he said, if you don't pass it, you'll see. And they passed it the way he said. In court, whenever there are judges ruling in ways he doesn't want, he transfers them. Now, are you seeing those are the things I'm trying to say, checks and balances. And what the eminent persons are proposing here is to ensure integrity. You tell me whether integrity sells in Kenya. It is no longer selling. What sells is that who has more money speaks more. Who has less money, whether they're intelligent or they're stupid. Gachagua is the deputy president, isn't it? William Ruto is the president. The richest people in Kenya, Kwanza, is number 1, William Ruto, number 2, Gachagua. That's why they are number 1 and number 2, isn't it? So, it's on record. If you look at the worth, the net worth they are declared, Mudavadi comes in 3rd, and that's why he's the prime secretary. So money speaks, not knowledge. You cannot rule with money, you should rule with knowledge. Daktari, nikitani nuka tulo ringo mapio pio. Kapo kote kukramina chenro makama, ntiere janeno marwa milungo ni odeka. No rote moro kaindi. Kwa chone ngomo mioni wadwa loko katiba. Tuntiere kunde moko katiba ni mapukutio. Ya, ingenge matimere, kane wachako wach katiba ni, iparo kane ne ji dawa wachma katiba noripo wakale ama kiko wakale. Nentia yes camp, Mane is headed by Raila Odinga, don't you? Called the Kibaki. Tunentie no camp ma William Ruto nentie called Joge, don't you? No, actually, one katibani is 80% good, but 20% is poisonous. We can deal with it, then later we can change it, don't you? Parien kuma poisonous no, poison no, and poison ma cage malo kata kuma meat. Igeri ko mi ringo mantie kuma cage sana to kuma meat to kuma cage to cage sana kezo kata kuma meat ni. Koro the 20% no affect ga 80%. Nikeshintie can take imatamu unwango rights. Nikintie rights. The bear makatiba mara kuma ne bear go 80% in rights, isn't it? That's why the Bill of Rights is the most advanced globally in Kenya, the one for Kenya, isn't it? But unfortunately, the governance side to guarantee the right has not been well enacted. Emomio nyakwado gewa lose, mondo kwa loso part marachino, tobro mio part maber tumerenadi. Tiyo. Koro kata kantie mna small part makobedo enacted was saying it is wrong. Gimarach makata oknyal rito numondo ne gimondi. One was saying, you know, the part mane kobedo well done contributes bigger to the part ma is good. Ingen ilongo 80-20 rule. Ma 20% nyalo determine your success more than 80%. Tokumarach, you know, in the structure of governance. That's why these guys are fighting. Every election we go back to post-election negotiation. And we don't want to go that. Imagine we did election last year. We are still debating on which is the government, whether we should do dialogue or we should go mandamano. We want delivery. And now the president is back on top of the car campaign. Yes. If kamane gima chandowa, walos gima chandowa no, mondo wa dog back to delivery mondo wa weche mag siasa. Ero kama nenya daktari to benitire penjo mabende samoro miyo dani moro mandala kacha makia kramna kaka katiba kaka luwe mokad nyaka chik. Sani ponono ni group mano mungere kaka eminent Kenyans ni ochoko sei mano mar million achiel. What happens next? Actually the process chakren first they need to draft the bill. To kasa get draft bill gi pass it through gimlo public initiative nikech bill inyalo los dirio. Inyalo kawe titere parliament. To the people. So their way is to go through the public initiative. Public initiative, kisa draft bill, mo kuongo katakapo collect signatures, nyakiter new people for public participation in at least out of the 47 counties, nyakitere to around 28. Nikechu must pass by half. Tokisa to public participation, ika report mo public participation no, bas bang mano, amend the areas my people me suggestions. Because KSA amend to collect the 1 million signatures minimum, bas detail on IBC.
Koro IBC bro verify the signatures, donge. Tobas send this information to the houses of the parliament to debate it, also to send them the county assembly to debate it, and if they pass it, then from there now you formulate it and you go to referendum. Koro people will vote. Aparo ni manoni kare ntiere Wilberforce Otieno neno chenro owacho ni amos ni prof kesta nyisi ni professor katiba ber wach marach en users mago mag katiba. Ote machielo manyalo somo achiel kachiel ya mobende naneno kanyo ote kinyalo keta mana achiel kenda som Washington omom ndiko ote mabor abro temo some piyo. Ote ni erokamano Sharon, katiba ber ndi to chandruok en jotendwa ema ketho chike. Kuom ranyisi ne court owito oko gwelo mar CS ma apani CAS to jatend piny mano chamo muma ni dirito chikegi. Ema chako wacho ni tije sirkal ok nyal chung nikech court gin gidhi nyime kod tijegi. Aparo ni magi kotenre kod weche mag doho. Ang'ini doho bende nathicho kod dwaro mano mar keto jolup jotend migepe e pacho kae. Apan gima Washington omomo wacho non kare to emomiyo chapter 6 dwaro the president kakose chamo mabo wacho no uphold the constitution okori po bedno break tang momiyo gimi nyalo timo onge nikech chapter 6 oken no kobedo written in a way manyalo tamo president timo gimotimo emo wadwaga ni walose mondo obed matek ni jatend piny mondo oketh chike chike gikethre nyaka kati counties gikethre everywhere nikech chapter 6 no ing'eni ka in kod one arm which is weak seche ma itemo ni itim to weaknesses no kethre iwacho Paul chot kuma ntie weakness donge koro ntie chapter 6 ni emotamo kaka batim nikech CS manotimono kaka saying isane wadi court book auto declare no this matter is urgent, the president breaking the law on appointing the cabinet donge to anwa team nango nikech ni jatend piny nikech control all other arms of government koro adwan mondo omae tekono emomiyo the pure presidential system my president is extremely powerful. We should go back to parliamentary system where you can even easily deal with the presidential impunity. Sani you cannot touch the impunity of the president. To ponono ni sani karavana lokrogi otimo wange ni ntire moko kuome pende chike mamoko mabende chalka gima otem gwenye ipachuka hinya epende chike mano katiba mar higa mar 2010. Kuom ranyisi wange ni sani wantire gi peace mabende Musalem Davadi nitiere onge katiba ten mana wach mabende dhi nyime donge momiyo ne wadhi court to chakre tarik 10 dwe moro chiko court bro bet piny to declare ni is it true or not nikech wacho no Musalem Davadi okete kaka prefect ma cabinet according to the structure of the executive arm of government there is no one who can be a prefect of the cabinet. The cabinet should report directly to the president. Another illegality mwana wango kanyo ne Mudavadi chal kaka second deputy president. The structure of the constitution shows that there's only one deputy. Nikech wasomo givilo ngoni job description. Asomo job description ma Musalem Davadi, asomo job description ma Gachagua, tanwangon they are equal. Koro nyiso ni he is actually a false second deputy. And he's doing salary, which is actually the office of Mudavadi is earning 751 million shillings, 751 million shillings per year. And it's illegal office. So that's why I went to court. And because it's on court, court pronounce themselves. Ero kama na inya waso mote moko bang mano watik chenro donge. Ntiere Rosinya Tenga abo mnasomo gima piyo piyo. Wacho ni keto wangi hotami wuoye. Onyango ogonyi wacho ni anagombo mondo lok katiba mondo wayud fuongruok. Ote machielo Kalis Mike. Wacho ni adiera ni katiba to nego loki. Unge kaka this government system will benefit the common mwananchi. Kanya leso mote ya mbui maro mar YouTube ka. Aneno Samuel Akiri. Wacho ni katiba mar higa mar 2010. Wasatayo wa moromo. Pinyo se lokore katiba ni bendekoro nyaka loki. Ote machielo Tobias Randa wacho ni public participation en wach mar adiera. Line takinyi imbele neno ote mari kabende seyo jatend piny kaluore kod tiyo marach gi katiba mapacho kaendi. Daktari Doni Motik chenro gi wach ni mogik. An koro gima nyalo wacho jo Kenya en jo kanyanam ema dwa address kawuono. Ing'eno kiloko katiba wan walinga nwa rito Raila wacho nango. Raila ok nyalo ng'eyo gik machando waduto. Koro akwayo no ka process ni timre wan kaka jo kanyanam wasom wanyi weche machando wa igwenge kucha
mondo wabende wakel gi mesa mondo seche mwago kura na katiba wang'e ni wadhi nwang'o nikech wanorito kan wabro nwang'o bang'e inwang'o ga sano ineno kaka wach ma BBI no wach no one man one vote gimomiyo Mount Kenya ne push conversation one Kenya one man one vote no ne gin gu high population kore bro mi gi wabunge mang'eny sana wan amwa nyalo nwang'o ma nyalo miyo wadhi mbele wach ma katiba ni wan gi mwa nyalo nwang'o maduong' mogik en ingen Luo Nyanza iwacho ni jogi osomo sana donge koro me I'm going to push for what is called intellectual equity because the intellectual density mar Luo Nyanza dwaro ni mondo migi some universities madongo gi bendo bed kocha nikech universities mo contain Nairobi to kocha imiyo ka na gimlongo nangono campuses we want to put Nyanza region nikech kin called intellectual capability mondo Nyanza obe declared as a zone an academic zone to advance academia there. Bast ingegi matimere en Nyanza thrive when they have more education. Ingeni ka Nyanza kono more education mane mogol wako. Look at the guys of Arguins Kodhik, Tom Boyer. Those guys were highly educated. You can name them. You can go to St. Mary's Yala. Let's have an academic region. Let us not fight over things like Gimajo Central fight go and more money. I don't know what, but let us fight for what can give us advantage. Kora kwa jo pin nyikwanya nam. Wabed piny wabende wanduan ang'mwa bro nwange makwago kura to amonyo ni olaw wan wang'monyo ni go olaw ang'ono wan wang'monyo ni go olaw nu kitebro go jibro tumo mandamano wamonyo olaw ni gima bro kelo no maendeleo to bas mogik kik wabed divided wariwre nikech kwariwre kamra achiel nikech sani divide wan jomochung' ni Kenya Kwanza jomantie kod Raila division one party marwa sani political party marwa sani should be maendeleo ngat mokelo mandeleo en ngama bero okawacho ni wadhi kwayo mandeleo kuom Ruto wadwa ni wabed united about what do we want as jokanyanam mondo seche mwago kura wang'en wan wadwaro hama nikech the political awareness marwa tin wago siasa lakini our political awareness is not very high Mount Kenya they know what they want kiwacho ni 1 shilling 1 vote they accept one to one wacho nango wan wacho kamnango no anakia wacho nan baba sani wawech ma baba wangis baba no wan to wadwarango kaseche makatiba ni loko mondo wabende waterie gimwadwaro inyim jo eminent persons mar Kenya. Ero kama na inya wan pod wabiro bedo kwalo wach mar choko sei madero milion achiel mabende wacho ni yot mokalo. Mano yot mokalo. Ero kama na inya Daktari Professor Fred Ogola kuom chopo studio okinyi makawuono. Ero kamano. Na kwarom gejon kata kamano waluoni wach no machiegni mano dwaro mano mar group madendre kaka eminent Kenyans kotel negi kanyo koda Professor Lumumba mano PLO Lumumba gidwaro choko sei mar milion achiel mar mondo miloko godo pend chike mopogore e katiba mapacho kaendi samo ng'adowa saa 5 oseromo mar onyango gikanyo ben makilo we giko mano mar chenro makama nwachoko saa 12 mar okinyi gisani koro wachopo kidieny mogik e chenro mano mar mbaka oromo ero kapona nyako mkete e TV mano mar Ramogi nyako nenre kendo odiochieng' makiny oreti oru masani nyinga Sharon Ng'ao.